Korongo juang dakika prangwen gadek tok sa chiel marokinyi masani nyakalondo mari Maramogi FM okinyi makawuono chieng' Friday dwe ndalo 21 dwe mar adek higa mar 2025. Pod an kodi kae chenro mar Kogwen wan tielo mar adek nyakaramogi runa de kama intie wendo mara osemolo ka jaur bura ma wendo Mheshimiwa Walter Owino ema bende wabro go mbaka weche bura ka weche thoth ka kata kama ne wacho ni joka ng'ato nyaka bede piny seche moko go mbaka gipimo kaka piny ringo. Oyawre Mheshimiwa kendo machiegni. Happy New Year. Oyawre Victor, Happy New Year. Igani nyaka chakre pok abiro Ramogi. Erokamano. Erokamano. Gweng' chalo nade? Gweng' ber koth chako chwe. Koth gowa nyiso ni ji koro komo. Kuma ing'eyo ni nitie kaka pur dhi maber. Erokamano. Kamano. Mano gweng' niang' gi bando. Gigo te karwa ing'eyo ni gimoro amora chiek nyaka oganda nyaka njugu. Gigo te kata majani chai kata kahawa kopidho wendo to de atima maber. Kamano. Erokamano ahinya. Mheshimiwa weche thoth ka tabro chako mana gi constituency mari. Jowendo gombo winjo ni to ang'iyo pok mar pesa ma osedonja wendo kanyo igni kochakore 2020 nyaka kawuono 2023 2024 isedach nade ka wang'iyo tije ma CDF onego bene timo? Wasadhi maber. Ing'eyo ni e thuolo mokalo cha e parliament mokalo ne antie 12th parliament nitie gik mane watimo to kadwa wuoyo sani wan e 13th parliament to nyaka wadonje 13th parliament osemiwa pesa mana dichiel mar CDF. Ing'eyo gik ma pesa mag CDF onego beni timo en weche mag education to gi security. And education nyaka wayud pesa mokwongo cha nitie gik ma wasechako basari ma thuolo ni wasechiwo wachiwo basari watemo ni ot ka ot applicant ot ka ot oyudo. Ing'eyo ni joma dwaro ga basari ng'eny nikech nweng'o ok ber ahinya mwalo kocha. Koro ne wasechiwo basari ma watemo ni nyathi mo apply from ot ka ot to oyudo. Mano osetimore. Wan gi infrastructure gedo mag skunde madhi mbele. E sama wawuoye ni wan gi ncha amua ni awendo wadwa chako loko skunde bedo ma modern ma kaber to gorofni. So wan gi ute mag gorofa madhi mbele skunde wawendo. Wan gi St. Peter's Kodeny, wagere story laboratory ma oserumo en onego beni wa hand over anytime. Wan gi Fares Anindo Primary, Anindo School, primary school e Awendo Town ka Jiudendi. Wan gi classrooms mwagera 8 mag gorofa dhi mbele wadhi tieke igani. Wan tie gi St. Cecilia Olare Primary bende wagere classrooms 8 magedo gi dhi mbele e udhi rume igani. Wan tie gi Dede Primary bende wagere gorofa mar classrooms 8 bende gedo ne dhi mbele dhi rumo. Wan gi classrooms mamoko kende skunde mamoko machalo Nyang'aya Primary, Koyier Primary, Kindu Primary, Alara Dago Primary, Ang'ogo Primary, Rabur Kogelo Primary, Kuyu Kodalo Primary, Kwar Primary, Yago Primary, Otacho Primary, Kodeny Primary, Angaga Primary, Kindu Primary, Sanglaka Gak Primary, Nyang'inja Primary School, Pe Primary, Goto Gwamrondo secondary wagere admin. Primary schools makwano mbele kanyogo wagere classrooms manyasani mia dirot kotie kiti goye kata tiles kata ceiling bikete kucho. Manyasani makanyathi some to some environment mo owinje maber. Wan gi Kokuru secondary wagere dormitory, Nyakuru secondary wagere science laboratory, Bishop Odera Gongo wagere girls dormitory, St. Albert Ulanda Girls wagere dormitory, St. Peter's Kodeny bende watieke gero dormitory morosani. Wan gi Agongo Primary School wagere classrooms abich manyasani manyien. Wan Gombasa Primary Schools be wagere classrooms abich manyasani manyien. Wan gi kuonde mitime renovations machalo Kokore Primary be wan innovate classrooms 6 mondo ketgi ma modern masani. Wan gi Malunga Primary be wan innovate classrooms 4 mago be dhi mbele sani. Then wachako gero college manyien. Iparo ni parliament mokalo na gero KMTC Awendo ma duong' masani nyithindo nosebedo admitted dhi mbele. Na chaka yudo kendo wadhi gero college manyien e Awendo constituency kamoro na Lara Nyambija. Wadhi gero college miluongo ni Animal Health and Industry Training Institute AITI. Mama dhi bedo college mipuonje weche mag pith mag jamni ma en college ainano manitie e western part of Kenya.
Machielo nitie mana Naivasha, to kiwuok Naivasha to en mana Mombasa. Koro an ayudo nafas mar kete madhi serve western part of Kenya. Okay. Machielo awinjo ni gero to echo mana Baringo Mogotio kocha. Nyiso ni marwa ni biro deal gi catchment area mar western Kenya moting'o kata Nakuru gini kochomo kocha te nyaka kata Kakamega gini. Mano wadhi chako gero kendo gedo mar college wani chakore ayanga giko dwe mar 4. Wasaikore wadhi chako gere gi CDF kaeto national government be ose promise ni nitie kaka biro konyowa dhiro gere kucho keten project madhi kawo million mochomo mana 300 kocha. Tase yudo kaka wadhi yudo pesa migerego moko dhi tegemea CDF kende kamano. Then wadhi nyiewo school bus ne Kamya secondary mar 46 seater, mano be wadhi timo sani. Mago gik mane waketo e financial year mokalo cha ma warito pesa gi. Ng'eyo ni kaka wacho kachako pesa poko biro mar timo gik mang'eny. Pesa mano nego be ni biro from July last year pok wayudo nyaka sani. Wayudo mana matin ma wachiwo go basari go, lakini wan koda geno ni pesa dhi biro kendo wadhi tigo gigi. Then wan gi weche mag security. Waketo construction wadhi gero ofise mag chiefe to gi assistant chiefs mekgi ward ka ward. Idhi nwango wadhi gero 2 kata 3 moko. Mago nie plan dhi mbele sani. Then wan gi projects mag arita kwe ma low bid for, ma ikwayo ma ok tim gi pesa mag CDF mokwa kuonde moko kaka under security ka wan gi installation kata keto teini kundewa migoyo ala, kata kundewa machirni kata dukni kata taonde. Nasetemo cover gi e thuolo mokalo cha ma mano dong matin ema koro wadhi chako kete teini. Ng'ama ni awendo ng'eyo ni kundewa mitime ohala to almost katetete nitie gi security lights kata high mast mamayo konyo ahinya arita kwe mane racha wendo tinde onge kata chirni wago. Koro sani wadhi install high mast ta achiel ma 30 meters mabor maliel maberni mar solar. Chien kacha ne waketo mag stima to samoro yudo ka chende kore weche mag bill. Lakini awa manage sani koro wayudo iketo maboyo kendo liel matek kamano to gin make solar ma wadhi keto Awendo bus park. To ma Awendo bus park ni ne wasewinjore gi jopiny dhi kete kind kama bus park nitie to gi kama dhi gere si chiro manyasani masare. Kae to nyalo menyo sare modan maket to kendo manyo bus park. Mano gedo ne osechakore, contractor nitie kanyo last week. Wadhi keto machielo Ranen modan maket. Ranen be ng'eyo ni joka housing nomiyo e chiro ma bende dhi mbele sani. Koro kanyo wa decide ni taya be waket ne ge manyasani ma joma biro timo ohala kanyo biro time lwasi maler ma arita kwe bende bere. Wadhi keto moro Milimani area, mano is a residential area ya Awendo kacha. Waketo moro Kudeny market teini maboyo gi. Wadhi keto machielo Mbokware kaeto machielo bende wadhi keto Koyier. Magi gik manitie ma contractor osechako procure materials. Aparo ni gin jomo nego beni donje site nitie mose donjo moko be dhi donje kor dwe ni to gikwa chako dwe machielo cha. Mago gik madhi mbele. Mago mi lobby ma CDF ok tim. Mago ok tim gi CDF. Mago gin teini to kendo ng'eni keto taya achiel ma high mast en 5 million. Kadhi mbele. So mago makwayo migepe mamoko mag sirikal kaluwore gi tudruok maber mantie go kodgi. Kamano. Erokamano ahinya. Wach mar ICT ka to kaneno kimulo. No, ICT bende wadhi ne wasetude jo ministry mar ICT wadhi keto free wifi Awendo bus park ma kanyo bende contractor nyose dhiye ma gi tich no dhi mbele. Waketo free wifi ma nyithindwa madwaro timo kata ohala koro mag online kata jo ohala madwaro timo ohala mar online weche mag cyber gang'o. Kan ina bus park kacha tibiro yudo wifi nono ma kata ndurruok e chule kata ng'ama dwa go simu wuoyo gi jomoko gi WhatsApp to biro dhi adhiya kanyo to koro teknin gi simu manyasani manyalo donje wifi tinyalo go simu kata London kata kamora mora e piny kanono. To kendo mae emokwongo kara Awendo ka imukete mokwongo e Migori County mangima. Mae dhi mbele maparo ni en bende ka dwe ni orumo to nego beni koro wadhi hand over ne jopiny. To ICT hub bende nitie mwadhi gero e South Sakwa. Kamano. Erokamano ya. Kapok wadonje chuny wach akiani mane miweyo. No, nitie development ka wan gi rural electrification. Rural electrification ka aparo na Awendo wasedhiye maber nyowuoyo to kendo pod wadhiye maber. E sama wawuoye ni wan gi transformers midhi keti ma ochomo 50.
ma wadhi keto manyien to kendo ma wadhi keyo e alwora kuonde ma transformer go kete. Higa mokalo nyewa dwe mar 9 nyewa wan gi waziri Opiyo Wandayi nyewa handover transformer achiel kamoro ni Nyamchodhre mano ni e North Sakwa, kendo dwe mokalo nyewa waziri Opiyo Wandayi wachako wadhiga Awendo kamoro ni Lorateng ma bende awa commission e stima moket kanyo, to kendo wan gi kuonde midhi kete stima sani mang'eny. Wan kapap kamola oserumo en bende osechako liel. Wan go Gongo Tacho area kanyo stima margi nie design stage. Wan gi Ora village North Sakwa bende nie design stage. Wan gi kanyo Kech village e Tiera Nenka nie design stage. Wan go Rembe village nie design stage. Wan gi Kagak 1 ma chiegni gi Ranen bende nie design stage. Wan gi Lianda area Kokuroka nie design stage. Wan gi Dede Lejo Maria Church nie design stage. Wan gi Masegege Nyarombo nie design stage. Wan gi Wasaria village nie design stage. Kumidhi kete transformers manyien wan go Rembe village implementation dhi mbele. Wan gi Soi village kete transformer manyien. Wan gi Kotino village Ombasa ikete transformer manyien. Wan gi Ngulu Diera Ora village Kuoyo ikete transformer manyien. Wan go Gongo center manie Kindu gi Pap Kamola ikete transformer manyien. Wan gi Sango village ikete transformer manyien. Wan gi Kaloch transformer manyien. Kaloch ni Otacho ka. Wan gi midhi ke koro manitie transformer already ka tidhi kegi miluongo ni maximization. Wan gi Kaburu primary idhi ke stima e kore kanyo gweng' no te. Wan gi Nyasore Kangore primary idhi ke. Wan gi Nyang'aya primary. Wan gi Kwar primary. Wan gi Aora Jope primary. Wan gi Goto Gwamrondo primary. Wan gi Nyambija primary. Mago manitie transformer already midhi ke. Pod an kodgi wachgi. Wan gi Othith village ikeyo. Wan gi Sunshine Academy man ka tie ka Maurice Opiyo tok Gwamrondo ka idhi ke. Wan gi Malunga around Riversare idhi ke. Wan gi Mulo Church ike stima. Wan gi Siany primary SDA Church Dr. Ochore around Obama Adel kae. Wan gi Madiaba Market. Wan gi Honorable Ayakos area Meti St. Cecilia kuma wacho ni wagere gorofa cha idhi ke. Wan gi Diera Ora village Kogelo. Wan go Boke primary, Saka primary, Kokore primary, Soul Winning Church Ringa village ka. Wan gi Bondo Tuchi. Wan gi Rabur Kogelo primary. Wan gi Kachangwe primary. Wan gi Gamba primary. Wan gi kamoro beni Konangwari gine Marongo village e North Sakwa ka. Mago kunde midhi ke stima. Omiyo joma wuok e alwora area go ang'eyo ni kuonde go nyaka gisechako penjo nito stimbgi ni kanye nikech gineno ka kuonde moko stima liele to gin magionge. Gide nyuok kuonde makwanogi magi projects ma already osemi contractor ma gima timore kuro dong mana gedo ma contractors oseyudo kata poles monego beni group kuondego. Gima pod girito en gik machalo weyni manyocha bende odhi timnegi inspection kuma giae main India kendo gisebedo inspected gi jo Kenya Power. Onego beni koro gin gik mabiro kaya tichak mana gurgi. Omiyo joma wuok e gwengegi oikre ochak mana timo wiring e utegi nikech mach biro sani. Kamano. Erokamano ahinya Mheshimiwa kuom mulo wach mangimano ahinya okinyi makawuono. Ok ang'eyo mano en misetimo gimichano timo ne jo Awendo kaka mjumbe. Magi masetimo gimachano timo ne jo Awendo. Ok gin michano, magi ma dhi chako timore koro dhi mbele. Michano pod en singo gine chenro. Ma wacho mbele kagi gin gik mosekete program ma gin koro timruok gi monego beni chakore. Moko bende already dhi mbele. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. So ok gin pledges kata promises. Magi tich madhi mbele. Kamano. Erokamano ahinya. Mano koro nyiso ni by 2027 bro do ka giserumo. 2027 bor wachna ni by next year June onego beni gik ma wacho kagi oserumo. Mathoth gi to bende rumo na higa ni. Nikech kuonde ma idhi kete stima ma contractor donje giko dwe ni. Gin gik ma contractor kodonjo to dwe achiel onego beni dwe achiel dwe ariyo weche gi rumo. Miyo jogi otimo wiring e utegi e weche stima gi chakre kata dwe mar 8 ka giliela gi meje gi. Kamano. Erokamano maduong' ahinya. Wach mar Sony Sugar ka osebedo gi weche mang'eny ahinya kaka mjumbe margi. Jopur osebedo ka ywak mateng'ore ateng'a. E lwasi ma wan go sani ma sirikal ukonyo jopur nade? Sony ng'eyo ni e thuolo mokalo chien kacha ne okelnwa kwayo e od bura ni mondo ong'ade wakal chik mang'ado gowi gope ma Sony nigo te mama kembni mag sukari mag sirikal nigo ko ting ka Sony achiel kuomgi mage ne watimo mong'ad gopego. Then sirikal kendo ne wadhiro mochulo gop jopur mane sirikal nigo te chien kacha cha. Koro tokeni management be noloki. Management ma Sony osebet katemo
mondo deal gi jopur maber. En mana ni e thuolo machuok chien kacha anya winjo achako yudo kendo ywak kawuok kuom jopur ni nitie kaka osedek ka chul gi pesa gi mamoko ma dating back to aparo ni dwe mar 10 higa mokalo to an gi geno ni mae timore. To sirikal bende nyocha osewacho ong'ado e cabinet kocha ni skembni mag sukari mag sirikal idwa kodesa, idwa mi johala moko manyalo berogi to nyalo run for a given period of time, kata ka en higni 10 kata ka 10 gadi kae to nitie conditions ni joma biro nego beni kelo masin manyien gi gik moko gi lwasi maber ma nyalo konyo jotich gi jopur kuro. So mae ncha neno ka lendo osetimore kidwaro joma interested manyalo biro konyo ran kembni gi. To an kaka jatij jopiny mawuok e area ni aparo ni ka jogi nyalo biro to wanyalo bedo kodgi piny gi go kodwa mbaka wang'e ber ma gigi dhi kelo ne jowa ma jopur jotich ma esoni kuondego to gi stakeholders mamoko mag weche mag purnia. Ka ng'ani nyalo biro machul jotich pesa gi maber osara in time to kendo maber moko riemb jotich waonge kode gi problem. Ka ng'ato nyalo biro to chulo jopur ni ko bet ni angi to samoro bang' juma achiel to semi pesa ni taparo ni sawa sawa onge problem, omiyo mano wa welcome. But kaka en sani akwayo joma ni management masoni ni gine ni pesa jopur mose bet ni ingegi ochulgi to kendo chulgi e wang' sa. Jotich ma pok ochul pesa be omi pesgi. Otherwise waonge gi problem gi soni. Asiro joma tiyo soni sani to gine ni gik matimore to gitimo maber ma japur mor, jatich be mor, ng'ata matimo kata ohala gi soni be mor, kae to waonge kodgi gi wach. Erokamano. Sario mar okinyi wayudo weche manyien e machuok kod Vincent Otieno. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyakwara Mogajwang' kendo machiegni. Miyo moro machiliel geno ne oduogo bang' jo Samaria moko machunygi ng'won chiwore mar miye gige gedo tok koth mane ochwe gi yamo mapek ne ketho ode. Miyono machandruok mare sigande ne olandi Nyakalondo mar Ramogi osebedo ka ninde koyo kuom thuolo mar ndalo 3 kawuono. Kata kamano koro nyalo buonjo bang' kapisa maduong' e bad migawo mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Migori Sam Atula kanyakla gi ogai mar rowere Bujodong Luo Peter Otianga ne chiwore mar miye gige gedo. Ang'iso mamane ni ka fundi obiro kae abiro chulo fundi pesa mar gedo, musmwal mar yien gi mar mabati ni kae. Gimodong' nikech mama no botemo nyisa ni emben gi kayuoche to kayuoche be kwa wuoyogo to wang'iso gi to giyie ni koro yien to ginyalo timo ang'owa, ginyalo golo. Atemo chiwo ranyisi moro maber mar rowere kaniya ni sama in gi nweng'o moro matin chal ka gimi nyalo konyo anyuondu, bende kik ibed ka jalno manyalo konyo anyuondgi kende. Moko kuom jodak e kar chung' od bura Malikoni e kaunti Mombasa ywago medruok mar kweth mag jomaundu e gwenge makono ka oluwore gi jodakgo ni kweth mag jomaundu makwan gi romo 8 kama osebedo ka chandogi e dier otieno ka turo utegi kaachiel kod duknigi mag ohala. Kama ambaye kuna vijana wapo kwa mtaani ambao kwa wanafanya kama kerufu hao wanawaleta usiku, wao ndio wanafanya huo mchongo. Tutatokezea maduka kama 3-4 katika eneo mtaa wangu. Kieka pamoja ni kama 100k juu walichukua pesa mingi. Karibu kamera, TV wamevunja na pesa wamechukua kwa counter. Zamani ilikuwa ukipigwa panga, unapokonywa simu, unapokonywa pesa. Sasa wamekuja na system mpya. Navunja maduka, kuvunja majumba, kuingia ndani. Komachielo en ni jopur mawuok e gweng' ma Kingli mayudore Kisumu West Sub County e kaunti ma Kisumu koro sani midhiero opong'o chunygi koluwore gi wach mar bedo ni kinde mag komo chopo e kabimbe osebedo ka koro monjo puothegi. Le mag bunguno osebedo ka en midhiero maduong' ne jogweng'no kuom higni mathoth, miyo jopur sani koro osekoso bedo gi geno mar chwalo chenro mag pur nikech bimbe ketho chambgi. Nikador Bodo ma en jatend jopur e gwenge makono wacho ni ochunogi sani mondo koro giwere gi wach mar pidho bando ka koro sani gipidho mana otungu kolore ni ka gipidho bando to bimbe ridho kata kapok ndalo mag keyo chopo. Giko mar weche manyien machuok nyakwara Mogi watudre ka oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Mheshimiwa, yande aneno kanyo ka Awendo bedo agere affordable housing.
gi national government? Affordable housing idhi ger to kapok adhi e mano to kamoro wiyo wilgo gi kuonde mamoko. Kamoro ni Lwanda Kokoro primary. Yes. Be area no bende osemi contractor onego beni dhi kene gi stima. Ginyalo muonya ka ok awacho kamano. Ok anyal kwano gi te nikech ing'eni gigi gin gik mamake wiya. To samoro ok dimak gi te piny pod okinyi. Kare waziri mar tek mar Najibe Mheshimiwa Opiyo Wandayi bende winjo ka. Mheshimiwa wacho na kanyo ni Victor Mosna Mheshimiwa Awol mano jatelo mong'eyo tije oluwo weche sitima mawendo e yo makare koda. Mano kare kabisa to an bende kao mos to Opiyo Wandayi be dhi kodwa maber nikech en ng'ama results kidhire tiyudo immediately. En very hands on. Omiyo an wasetudore kode maber e weche mag stima. Dongijo ka wacho ni nyaka ne obed waziri osebiro wendo diriyo to kendo biro launch stima mano achako mana dwaro sama odonji ofisni. Nyiso no dhi kodwa maber kako nagi nyaka omiye support manyalore. Kamano. Biro kamano ahinya. Koro wach mar affordable housing bende kaluwore gi tudruok gi sirikal ne wadhi kaka telo mag Migori mwawuoyo gi PS Hinga ma Hinga okoni odhi miyo affordable housing idhi gere Siruti TTI kanyo dhi konyo jowa ma dwaro hostels area no to kata jogweng' ma samoro owinjo ka dwa dhi dak e boma nikech ibiger gi udi mang'eny be nyalo cherore koro en oyweyo na kanyo wi grofa malo minyal neko brush e gine ogoye mswak. So affordable housing idhi ger Awendo Siruti TTI. Kamano. Ang'eni CDF ok los ndara. Tang'eyo ni nitiere nderni mamoko ma teko mari kaka jaor bura inyalo influence go mondo losgi. State mag ndara chalo nade ma national government onego beni loso Awendo? Nderni wa mag national government kata ma onego beni waloso ilosonwa gi kera to kata sama wadhi e mbele ni nitie tich ma dhi mbele. Ang'eyo ni contractor nie ground maintain temo loso yorewa manie Awendo constituency manie under kera iloso. Kendo kata chien kucho nitie kata maonge under kera to ka wayudo go opportunity mwanyalo kwecho go kata duongo go udi moko e sirikal ma yud pesa moko minyalo losnwa go yore to sobet ka timore. En mana ni ka koth obiro to samoro ketho gi nikech ing'eyo ni gin yore mag all weather. Mane machendo lakini thoth yore wa to bedo ga maintenance mwaso ma itimo higa ka higa gi kera to waneno no tim maber. Kata sani contractor nitie e ground deal kodgi. Kamano. Olalo moro buoga ka donjo Awendo kanyo. Onge bridge rails. Mai madonjo i town Awendo. Madonjo i town Awendo ni. Utimi ang'o gi jo Kenha? Ncha loso nyocha last week na tero kwayo moro ni mondo giketnwa. Ing'eyo ni bethe ne iketoga. To tabu ni jopiny jomaundu moko ma samoro dhi to ng'ado gige mana kaka timore kuonde moko. Koro ncha watemo ng'iyo kodgi ntere kaka inyal ket gige yo ma jomaundu gi ok ng'adi. Akian kaka inyal ket kata stima kuro ma ka ng'ato temo mulo to koro wang'e but nyase kwayo ang'eyo ni en gimi dhi ket machiegni mondo ogeng' kata ka nitie ajali moro motimore to ng'ato ok nyumre ipi. Kamano. Kaka jakom mar ODM mar Migori County koko osebedo ka nitie mang'eny ahinya. Party team yang e botendi. Koko mosebet Migori mar siasa Victor ok en gima ber. And sana manyo timore chien e higa ni ok adwa wuoyo manyo timore higa mokalo mane otimore higa mokalo to party no kawo action ne joma ne obedo involved ma nitie disciplinary action mano kawo ne jomoko e higa kanyo joma no yud kanigi makosa to motimore sani to wan kaka party kaka jakom party mar ODM ma Migori County ok en gima morowa to Victor ing'eyo ni sama wawuoye ni onge kom manono level mora mora e Migori County to ma onego beni timo ne campaign to nyoche ko yier ji to jotelo mano yier sani ka wan gigni ariyo actually kata gi news poko rumo biro rumo dwe manyien so onge common tie gi vacancy monego beni ji chako ne siasa moyu kimanyo nitie kunde ma wane gi by election machalo Malaba machalo kata Ugunja gini manyeo kaw jawad buch gi otere kom machielo to Migori to waonge gi common tie gi vacancy monego beni ji manyo omiyo wan kaka party ok wamor gi gimo osebet ka timore ni jo siasa osechako siasa moiu kamanyo kombe mopogore opogore ma kombe mimanyo go to ji obede sani we are not happy to kendo kaka party nitie uchunguzi madhi mbele ma joma wayudo ka kelo tabu e weche gi to party biro kawo negi atua mowinjore gima nyalo wacho ni adwa kwayo jotelo mano yier Migori County mano yier ni mondo concentrate e tije mano migi
ng'ato ka ng'ato otiye lemo manomiye. Kane in MCA to titiji mar MCA, ka in mujombe titiji mar mujombe, ka in women rep senator timari, ka in governor otimare mar governor. To ok onego bed ni ng'ato sani osechako luorore kamanyo kom nyawadgi ma nyawadgi obede, nikech onge kom mantie gi vacancy. Wakawo Migori wan jotelo manoyier waketo e mood mar siasa masate, to sama ji nie political mood all the times tiyudo ka maendeleo koro ok timre, nikech koro pogruok mar paro mar siasa cha ema dhi mbele. Jopiny monego bed ni watiyonegi waketo koro donje lwenje manono ma ok onego gidonje sani. Sani onego bed ni jatelo koyudo nafas to kwano gik mosetimo kata motimo kata modhi timo e kom mobede sanono, ok gik ma ibiro timo ka chieng' moro ibede kom machielo, nikech kom migombo bede no ng'ato bede. Jopiny ma watiyonegi manomiyowa nafas gi riek malich, nitie singo mane an go gi jawendo. Jawendo gi ema biro ng'ado na bura e kom mane gimiya ni tawuol kawuono nikono wani biro timo ma itimo tik, ma ok itimo, ma ok itimo. To sechego pok ochopo, nikech kaka wacho kawuono ko atieko higni 2.5. Omiyo akwayo jotelo manoyier mobede kombe awendo ni ng'ato ka ng'ato oluor kom nyawadgi, ng'ato ka ng'ato tich manoyiere neno tim. To kogo firimbi mar siasa ni koro ji ochake mandalo no kata ka jobung kata ka bunge tigoga piny, to koro ng'ato ka ng'ato nigi thuolo gi ratiro mar wuotho kamoro amora modwaro, mar kwayo komoro amora modwaro, nikech mano ratiche. Chako chon nolodhi ka juoga mheshimiwa. E siasa Mwanda be ok en diend ng'ato. Mwanda ok diend ng'ato, chako chon be nolodhi ka juoga, lakini nitie chike mitimogo gigi. Ok inyal bukori ni omiyi tich kawuono, ng'ato migi moro chako chamo sani to machielo cha bi idwaro to ma pod ni e dhogi pod opong'. Pok ichamo, pok injako mimuonyo, tisechako dwaro machielo kuchi ibro kata soma kure. Bedo gi lek ok gima rach. Bedo gi lek ber, to lek en lek. Ing'eyo ni leko ok en reality. So ng'ama leko to nyalo leko. Lek to yie ni leko gimoro amora mileko. Inyalo leko kata ni idho ndege to kata piko pok idho. To ng'ama leko kik kaw lekne to dhi thago go jomoko matimo gik matimo. Ok awacho ni nitie ng'ama tam dwaro kom moro amora. Sami dware mapodi and more so ng'ato ka ng'ato manoyier manitie kom mobede sani, manitie tich motiyo sani, to luor tije jowadgi. Onyaka luor tije MCA manoyier kata mai ward ma antie ma ae. Nyaka luor tij senator, nyaka luor tij governor kata women rep kata joma moko. Ok onego bed ni sani pok atieko tich mane jawendo miya nati atimnegi, tasechako dwaro kata kom MCA kata senator kata machielo. Bedo gi lek mar dware is okay, lakini sami dware ne mapok ochopo, nikech jopiny moyier wan watinegi e jopiny mwachako dhi irgi kata mwachako dhi irgi sani ka wachako kwayo gi kombe mopogore opogore, kata wachako seyo kata chayo jotelo mamoko manie kombego. Kaka wacho alia, ng'ato ka ng'ato nitie gi winjruok mane gin go gi joma nomiye kura. Kochopo sechego to ng'at manogo kura no ema biro ng'ado bura kaluwore gi gik mana wacho na dhi timo. Obiro ng'iyo ni ba timo koso ka timo. To madang' abukra ne sani ma idwa luorori everywhere madhawo kendo wuoke. To kendo gima rach Victor e wach mi penjo ni, dibedi ng'ani nitie gi nyinge? An ok aluongo, pod ok aluongo nying ng'ato. Pod awacho nikech Migori une jofwambo ka uneno gima timore Migori kendo ulando gi pile kata nyoro kata kawuono. Uneno kaka josiasa ma Migori timore, uneno wa. Ing'eyo kaka wuotho, ing'eyo kuonde madhiye, nikech kuonde madhiye kitich gin public. Kendo jo media biro ma cover gigo. Ji cover, mainstream media cover kata social media cover. Koro gin gik muneno kaka jofwambo. To uneno kit siasa manitie Migori, kit liet mar siasa manitie Migori. Onego bed mana sama nitie moseland yiero kata moseland weche campaign. Ok en gimo onego bed ni timore sani. Nyocha chien kacha wik mokalo, nya nitie lweny mager ahinya Migori kumwantie. Constituency na mawendo. Wan gi shida kamoro North Sakwa, area miluongo ni Sangla Kagak. Nya nitie weche siasa kanyo manyo wang'e apikni. Ji alawore kuro ma kineno an gi pichni e simba kae. Kineno lweny ma jirengo to chalo mana manchi neno mar Masai kancha gi dhawo gi jomoko e border kocha. Mane gilare weche mag dhok manokwal ka. Masani nitino ka jirengo kama ni yawendo to gimokwal milaro onge ni jasiasa moro biro to jasiasa moro bende ok dwa ni ng'ato dhi kanyo. Koro wakawo jopiny waketo lawore, jokor gweng' lawore gi bede gi tonge garunge, iwang'e kata piko mar ng'ato monyiewo mokawe loan mar ohala, nikech jasiasa moro biro kanyo kata ng'ato ok dwa ni moro bi. E weche siasa manono ma yiero to ok tim kawuono be ok tim kiny, be ok bi tim kata higa manyien. Gin gik manono kabisa. Omiyo jo mawinja jotelo gi akwayo gin
gi muolo gi ng'uono gi hera Okay. kaka jakom party ma Migori Mano duond party koro wuoyo mar Migori. duond party ma Migori County ni gimiwa luor and joma noyier gi party mar ODM gimi jopiny mokwongo manomiyo gi kura luor kendo gimi kwe to gimi party manomiyo gi ticket moyier gi gogi bende luor to kendo watamore adwa kwayo josiasa gi ni chakre kama wueni kaka jatend party ma Migori County wadagi siasa midhi goyo area mok area ni siasa migoyo onge sa siasa podi ng'ato ka ng'ato koro tiye area ne kidwa bire constituency na ka in mjumbe wadwa to nyaki consult koda ma wawinjre kodi ni dhi kanyo ka wadhi to wanyalo dhi kodi ka onge tanyalo mi ng'ata man kuro udhigo kata nyalo mi ote mitero kumidhiyeno to makoro ng'ato dhiye ni dhigo buche mag siasa modhi chayo go jatelo mochielo manoyiere kom moro to wawe nikech sano pok ochope sa biro chopo ratiro in go mar kwayo kura kundego kasechopo lakini sani to koro waluore mondo wami waket lwasi maber mar tiyo ne jopiny wawe thuo wete go wete ni chako gore ni walaro josiasa gi to kom milaro sani to onge. Erokamano. Be oyiene jatelo manie kom ma neno ni kamoro nyawadgi mane komoro mopogore kod mare nigi nyawo moro e yor tich be onyalo penjo gimoro kaka jago kura mok e kaunti moro? Ng'at oyiene kabisa inyalo penjo gimoro kaka jago kura to ok dhi seyo ng'ano nikech kapok atimo gima nawacho natimo to thuolo mar tieko time pok orumo. Okay. Yes. Onego time e yo mane? Liel? Inyalo dhi e liel, it's okay. Liel inyalo dhi e liel, is a social place. Inyalo penje kamoro amora kata kanisa inyalo penje oko mar kanisa do jotend kanisni nosekwer ni ok dwa siasa e kanisni. Lakini nitie kaka nitie gimiluongo ni positive criticism. To ok mara yany kata mara njao. Ok inyal dhi tichako chaya kamoro ni pok atimo gimoro to thuolo mano miya natigo pok orumo. Ing'e nade ni anta pange nabiro time karang'o nikech an ema ng'eyo kaka pango gigena abiro timo ma e thuolo ni ma atime thuolo ni kata ng'wech nitie joma chako ga matek to tieko mos nitie ng'ama chake gi speedy to oduok speedy ne chien so ng'ato ka ng'ato nigi formula ne mar winning gima entie ni omiyo thuolo yieni mar criticize jatelo manigone kura to nitie kaka inyalo criticize to ok chae kata seye nitie kaka inwang'o ka jotelo ma Migori gi operate nitie achaya moro min nwang'o kosedonjo e chuny jomoko. Ng'ama otwe lwet nyawadgi e tich? Onge ng'ama otwe lwet nyawadgi. Omiyo ng'ato ka ng'ato tiyo tije inyalo wacho gimiero kamiero mano freedom no nitie lakini mar dhi seto ng'ato kata seko ng'ato kata chaya makoro ang' chwanyo jopiny supporters ng'ano jopiny manogone kura monego beno tiyo negi to ok ber nikech wakelo tension to gi liet watero malo mar siasa e sama ok owinjore we ji oti to kata ka nigone ng'ato kura notim ni gimoro tineno ka ok otimo gino punishment minyalo miye kata kum minyalo miye en sama ibiro tuone kura ibiro go kura ne ng'at midwaro nikech tich mane miye manowacho nodhi timoni to ok otimo kendo tame timo kamano. Erokamano ahinya. Penjo mogik ke laino kaka jakom mar party be iseluongo kata mana jotelo gi bedo e mesa kanyachiel kaka jokang'ato achiel? Jotelo gi waromogo ka Ruto ne nyalo romo gi Raila, ang'o mono jo Migori bedo gi romo gi winjruok mondo weche moko ma koro chendo ma seto it jopiny e redio gi kik bedie? Jotelo gi ok adwa wacho ni ok warom kodgi. Aparo ni pok dwe orumo nyaka nye warom gi jotelo gi. Ka wadhi kunde midwaro. Ka nje waromo kwa wadhi ofis Waziri Mbadi ne waromo gi jotelo ma Migori gi te Nairobi Club. Ma governor ema nonyiewonwa lunch waduto nyaka ma Kuria. Ma wago mbaka development. Kaka wadwa dhi timo ma wadhi kunde go kwecho to kendo sama wan gi jotelo gi to ji chiemo kendo wuoyo maber malich to bang'e akia jachien madonje kiwinjo gima ng'ato wacho kata gimo timo sama wakanyo tidhier mana nono seche gi to wawuoyo about unity mar jo Migori to ka ng'ato wuok gi meke ma kori wuoro nang'o mochako timore so en achaya gi gombo gima pod onge ma ema kwani koro appetite mar gombo gima ongo ni emwadwoge piny mondi appetite wabro bedo go mbele kure kom siasa to ka ng'ato nitie mokoni no dwa we kome kata we kome to mano koro nitie pogruok sirikal nyalo lando ni kom ni vacant ng'ato weyo koro inyalo chako dwaro lakini ma wadwaro ka sa pok ochopo ni takpani ema kelo tabu so ji oluorre iwinjo ka sike wach luor ni nikech king'eyo style ma jogi operate go to nyiso nitie jomoko mosechajo wadgi zaidi koro chaya moro ni e diergi ka ta chaya ni joma koro hinyo en jopiny manoyierowa ni watinegi nikech koro ok wati koro waketo jogi ting'o bete jomoko timore ka kwa dok chien e wach manyocho timore North Sakwani na wuoyo gi jogi kaka jakom mar party
nago simu ne ka winjo intelligence ni lweny moro nyotimore kamoro gotieno mosechode e lwet ng'ato, to kanyo nitie jasiasa moro monego bed ni dhiye bendo pangne dhi limo ji dalano, to en political meeting nikech owake ji magala moro mabiro e dala. To ka winjo gini, to kendo nawinjo from the security agencies mag sub county, tago simu ne josiasa gi, apenjo ni bwana, akunga gocho ni ng'ama ne dhi host wendo, ni awinjo ni nitie wendo moro dalani kanyo, to gini rach, dalani kanyo osetong' lwet ng'ato gotieno, to kendo sani tension nitie yudhe mopandi moponde i niang' rito jowadgi kanyo, gini biro kelo tabu. Akwayi gi muolo ni mondo ing'ad burano, wendo ni no kik bi. To kona ni ong'uro wach na winjo, tagocho ne jatelo mane dwa dhi kata kone ni owadwa, awinjo ni nitie wuoth midhiye e constituency na kanyo, ta akwayi ni kanya winjo ni tension dhi bede, ng'ato nyalo thoe, akwayo ni kik idhiye. Aseloso gi polise, okona ni ok gi provide security. Kora akwayi ni kik ichop kanyo. Jatelo ni nokona ni aweyo dhiyo kidhi nege to dhi negi gite. Tapenje na ng'omo mi idwa dhi tho na e constituency, dak idhi tho mana e constituency ni kidwaro tho. Koro kiwinjo gima chalo kama ka jatelo wadu wuoyo kodi ose advise kaka ng'ama ni e area no, manigi weche mantie area no, mong'eyo kaka area no chuogore, to in pod insist ni dhi. Donge no ka samoro achaya moro ni e gigi, which is not good. Okay. Kamano. Kwe ber budho koli jabaro chiago. Kwe ber budho wada. Koro dosuru kwe kaka jakom mar party. Adwa lose momiyo koro achiwo chik ni ng'ato ka ng'ato e duond party en ni siasa podi, ng'ama dwa dhi limo ji odhi e limbe to bed limbe, ng'ama dwa dhi lemo odhi e lemo to bed lemo, to ok mar siasa. Political meetings to pod ok wadwa sani. Kaka jatelo ma ja ODM, bede chandi kaka ineno kaka jo Homa Bay osebed ka itiyogo kaka kuom ranyisi, kaka joma wuotho e twech achiel ka gidhi kwecho e broad-based ni to gidhi e twech achiel, of course umbe usetimo kamano, bende chandu ni chalga gima liet ma jirandu ni ok ng'eny ahinya kamaru ni? Gini chanda kendo en nyiego manegowa. And mae momiyo wuoth mane wadhiye ka ofis waziri Mbadi kato wadhiye Kahinga. Kana chako conversation ni WhatsApp, kana penjo ni jotelo mamoko wuotho kanyakla, to dhi manyo gik moko kaka jotelo koriwore. Wan to jo Migori watimuru nang'o? Mane communication mana chako go e WhatsApp group wagi jogi. Okay. Wan donge wanyalo makore uru wachak manyo gigi, to duoko no biro ni yes wanyalo, to wachako loso bura no, kae to wadhi kuondego. Chanda kata nyoro kineno, I think 2 days ago, jo Homa Bay makore te, odhi ka president kudhi muromogo, to kuwuok kanyo to ber lile manitie. Okubidhi kanyo mwagi lwetu nono. Wan kar mondo wayal gik manyalo dhi konyowa kaka jo Migori, wawuoth kanyakola kwa dhi kwayo gik moko. Wuok idwa nono ni nyalo kelo confusion ka. Igonyo State House koso? Okay, maendeleo. Okay. Okiwuog gi lweti nono. Ok inyal dhi ka president ka kingi. Mudogi ni onge gima owach ni dhi timnu maber. Okay. Ok en wach mar gonyo mar pesa. Mjumbe nigi pesa ne monyalo chamo. Ma gima wuok go kata matero ga ji State House en dwaro konyruok ne jopiny. Okay. To wan kakoro kwa wuotho e twech achiel nikech wasike siasa, tibiro yudo ka wan gik ma ji dhigo kuonde, gidhi ago kuondego, ok wanyal yudo nikech wasiko kwa laore, ji ok dwa ng'iyore kata ok dwa nenore. Okay. Wachno osebedo ka chanda ahinya kaka wuodo nagi, nikech ibiro penjo ni to what about Migori? Mane penjo ma APC kipenjo. Penjo ni ne chendo kata mana ka ne pok otimo appointments manyien mag PSS ni Migori nyocha oweya oko e broad-based government ni. Wate kindu gi sirikal ni chalo nade koro bang' ka jatend ODM Raila Odinga keto koke gi winjruok gi jatend piny William Ruto? Wate kindu gi sirikal ber, Victor. Kawuono gimanye Ogai Raila Molo timo mar dok chien kendo bedo gi Ruto president ma giwinjore ni konyalo konye tichni en gima ber mokalo. Victor, kane wamanyo sirikal kaka ODM e yiero mokalo cha, to ne wamanyo sirikal mondo wadonje sirikal mondo wayud ber kata wane ber mar sirikal. To sirikal ni ne ma nitie sani ne ok wagone kura. Tineno ka ina ber mane wamanyo ni wayude sirikal moting'o appointments mag jowa e key positions kaka ma wan go sani, to koro wayudo. Omiyo wat kata gima timore sani ni ber kabisa, ma en gima wan kaka oganda mar onagi waung lwedo ndi. Wadonjo e gini gi e dirisha to inwang'o ka wachiegni chopo Kanan. In fact nitie kaka waseng'weyo Kanan, odong' matin to wana loka cha. Ang'o momiyo awacho kamano? Awacho kamano nikech lemo ma kawuono wan go kata migepe ma kawuono wan bendo podnwa e sirikand President Ruto ni gin migepe minyalo mana miu ka une jomo loso sirikal e weg sirikal.
wan gi waziri Mbadi Nyang' kawuono en minister mar finance. Mae pok ne waneno. Wantie gi Dorcas Oduor kawuono jang'ad rieko e weche mag chike mar sirikal. Magi gik mapok notimore. Wan gi intellectual Opiyo Wandayi kawuono waziri mar stima. Ma weche stima, weche mach, weche ang'o gin ka gin gik ma kawuono gina kidwongo ni to sena yaw ni dhoranga mach. Kawuono kidwaro weche mag pesa ka wadhi ir Mbadi kaka jotelo kech dhode be oyawnwa nono to onge gimi dhi kwaye mok yud solution. Nyako nyisi ni ma wanyalo timo sani, ma wanyalo timo mbele kucho. Ma gima ne ok nyal timore. Ting'eyo ni kata dine wayud sirikand cha, samoro dine ok obedo gi migepe ariyo motegno kata dek motegno ma kawuono wan gogi. Omiyo anapuoyo kendo asiro kabisa winjruok me kind President William Ruto to gi ogai marwa Raila Amolo Odinga. Raila otimonwa maber. Gima koro adwa kwa jotendwa gi ni gimed mana yawonwa dhoudi to wan bende ka wadhi ir jotelo gi. Ang'eyo ni samoro wabiro wacho ni gini okonywa nikech in iwuon miwacho ni ok okonyi kata gimi dwa nokonyi go na imikia ni anang'o. Ka en manyo ohala kata manyo gik moko to wa identify gik mwadwaro kako nagi mondo wadhi ir jowagi kech jawuot wagi oyawnwa dhoudi nono. Tidhi ir ng'ato gi giming'eyo ni dwaro to en giminyalo timo ma kumiyi opportunity ni timo titimo mondo kiny kik wachak ywagore ni ng'ane ne minister to ne ok okonyowa to in miywak ni ok okonyi ema inikia gimidwaro kata e yeku. Kamano. Koro nyaka wabed gi agenda ni wadwaro ang'o e sirikal. Nyaka wabed gi agenda ni wadwaro ang'o to gima wadwaro ni obed gima komiyi opportunity ni timo. Ka en ohala to dhi dwaro ohala ma specific. Ok ni miye ohala moro amora. Minister ok ng'ama idhire ni miye ohala moro amora. In emidhir minister ni ohala madwa timo en magi ma to konyi kata guide kaka koro inyalo yudo ohala no e bwo kuma entieno. Minister nyalo ori ok ochuno ni omi gimoro e migawo ma entieni kende. Onyalo ori ir ng'ama chielo e migawo machielo to mana kiseng'eyo gimidwaro to kendo giming'eyo ma komiyi opportunity ni timo titimo. Joluo gin joma riek mong'e tije. Omiyo wa identify tije mwanyalo timo gi, ohala mwanyalo timo, wadhiri yawuotwa gi, wakwagi, giorwa. Yawuotwa gi be kwachopo to gimak badwa, giorwa kuonde ma ginyalo orwa yudo gigo to watim. But winjruogni ber, winjruogni wamak gi lwetwa ariyo, okonywa sani, to ka ber to mbele kucho, wabiro neno kaka wuoni wuotho kodwa. Ko medo wuotho kodwa maber kama, to wanadwa kuonagi ni sirikal miloso mbele kacha, to wang'ni wabede to kendo ka jo Kisuma, wabede ka jo kanyono. Yes. Mane wach. Okay. Dakika en 26 tok sa ariyo mar okinyi ma kawuono nyakwaramogi pod abiro medo kawo simbe achiel kachiel ka wago mbaka ok adwa hadho sa ahinya ibedo nawe ni anena mondo imbi iwuoye koda ka achiel kachiel mjumbe ma wendo mano Mheshimiwa Walter Owino. One live e YouTube, one live e Facebook bende, one live e View Sasa kanyakla kod Citizen Digital App. Wadhi duka matin kite manaka. Revisha gi KCB mondi winji manyangafu engimani. Yao KCB Gold account mondi yud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha eneno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondi ng'e mathoth. KCB, for people, for better. Jowetena, winjuru, nitiere pogruok e kind keto mwandu kod timo kungo. Pogruok e kind tiyo kod siling 100 aoyae kod tiyo kode e yo makare, yani kungo. Pogruok mar dwaro gimoro pile ka pile kod yudo gimoro pile ka pile. Pogruok en Zidi Money Market Fund mokel kod M-Pesa ma en yo mayot kendo manyien mar keto pesani e yo ma onyuolrego pile ka pile. Kungo kochakore siling 100 kende e M-Pesa mari mondo iyud nyinyo pile ka pile. Inyalo golo pesa sasa ma idware maonge pesa ma ijuogi, yani transaction fee. Dhi nyime gi kungo, dhi nyime gi yudo nyinyo pile ka pile, dhi nyime gi dongri mana gi M-Pesa. Donj e Zidi Money Market Fund kokalo M-Pesa app kata di *334#. Weche kod chike mantie nyaka lu. Zidi. Kaka japur mar bando, be buya chandi ye puothi. Kikiwe lum kod buya kethni cham mabiro moni yudo keyo mobok. Wakelo ni Kolopa 300 OD kowuok Osho Chemical Industries Limited. Man kwiri matieko buya to weyo puothi kaler ka cham pichni. Kai tiyo kode dichiel kende, Kolopa 300 OD biro tieko buya duto machandi e puodho, kendo biro weyo kabando magi dongo maber, nikech gibiro yudo chiemo kata gigo madwarore ne dongo margi e yo makare. Yud Kolopa 300 OD kawuono kowuok Agrovet mantie machiegni kodi.
Kolopa 300 OD tieko buya duto e puodho mondo iyud keyo mabup. Ne mathoth, ywa tol nono maonge chudo e namba mar 0800724211. Mana kamano nyakwara Mgajwang' daher mar ng'isi ni bende sani koro to math minyalo tiyogo mar soda en mar Mountain Dew ma bende ber ne jowa ahinya matiyo matek ahinya. Kije jua kali ma bende ber kodi kidwa ni duok majera molalni madh mana math mar soda mar Mountain Dew e jaorako e jasipot ma bende ber kodi. Koro chope duka man machiegni kodi wacha ni miauru Mountain Dew e budh godo. Mopogore kod mano bende na lieko ni nyoro ni ng'wech mar nyamburko mar KCB kata mar Safari Rally e tielo mar 5 miluongo ni 5th edition mar WRC Safari Rally nyo chakore nyoro orumo tarik 23 dwe ni gani e dala mar Naivasha. KCB osebedo kochung' motegno ahinya kuom tego talanta ne jowa ma bende ng'iso ujuzi margi mar riembo nyamburko ma gisebedo ka gitimo kochakore mwaka mar 2009 kendo gisebedo ka gitimo kinde ka kinde nyakwara Mgajwang'. Kuom mano KCB medo ng'isi ni wang'ni wan gi jo Kenya mamoko bende ma bende biro dhi e piem kamano moting'o jaloch mar Africa Rally Championship mano Karan Patel, wan kanyo kod Nikhil Sachania bende ma bende en jal manigi ng'ol kende ma bende wang'ni dong je pap kendo e kalenda ma WRC. Evans Kavisi yande o kao yue matin kata kamano chako doke pap kendo wang'ni entiere. To gima lich ahinya wan kod mine moko ariyo madhi loso sigana gine KCB Racing Team, Tinashe kod Caroline Gatimo. Abro ng'isi kaka inyalo biro neno tukegi kata ng'wech mar nyamburko ne e yo manyangafu mana kod KCB. Experience the WRC Safari Rally mana kod KCB kokale Ramogi FM kar chuny Jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Nyakwa Ramogi, kaka nyakalondo machiegni kodi seche duto, chenro marwa mar lamo kodi kanyakla oduoge wang'e. The Ramogi FM Church Storm, chieng' Jumapil, tarik 23 dwe mar 3 higani, kochakore okinyi e kar lamo mar Lejo Maria Headquarters Calvary, mayudore God Kweru ei Migori County, watimonu limbe. Telo mar Radio Ramogi, jolendo magwa, kanyakla kod telo mar kanisa mar Lejo Maria, mayudore Migori God Kweru, kwayi mondo mi ichopi wachokre kendo walam kanyakla. Jolendo mag Ramogi FM biro bedo kanyo kalam ibiro chwal ni achiel kachiel e nyakalondo mar Ramogi. Chop chon chakre okinyi mondo walam kanyakla. Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Wendo mara en mheshimiwa Mawendo Walter Owino wan kode studio ka okinyi makawuono. Aneno ka ote donjo na kama ng'eny ahinya ma gi jopiny man gi penjo. Abro yao thuolo ka mar penjo mari. Kija wendo akwayi ni iyud thuolo mar ywa tola achiel kachiel. Kija wendo adwa mi thuolo ka iwuo kod mijumbe mari okinyi makawuono e Ramogi FM ka. Namba eno na 722-200-777-3 nyingi kama intie kod penjo mari. Kido thuolo tiwacho mapiyo tiwene nyawadu bende thuolo mar penjo ma en go. To bende ing'eyo ni sani M-Pesa hingo hike mar 18 nyaka no chak bedie e pacho ka. Ma en gima sigana ahinya nikech M-Pesa oseloko ngima oganda wa ndi. Deonge M-Pesa be bedo gi paro ni piny dikoro chalo nade nyakwara Ramogi. Deonge lony mar M-Pesa ni makori kone ng'ato pesa yor simu. Anyalo pandalo machon kane chuno ni yor jaote bende nyalo waro wiye matin. Midhiero makamago sani koro onge nikech M-Pesa okelo nyalo makamano. M-Pesa at 18 kokale Ramogi FM kar chuny Jaluo. Tumegro nayo to kawuono wa celebrate wuodhni kodi kanyakla ko paro higa mar 2007 kaka weche ne chalo chien kacha oro pesa e jomoko ne ore bas samoro stress ne nyalo maki ni diro be ochopo samoro jaote okochopo obaro gi kama jomoko jabare ni olungo te mano bende nyalo bedi nyakwara Mgajwang'. M-Pesa oseloko ngimawa pimna sigandi to M-Pesa oseloko ngimani e yo machalo nade. Kata mana jowa matiyo timo hala M-Pesa obiro gi chenro malipa na M-Pesa mamiyo customer thuolo mayot
mar chudo kokalo kuom lipa na M-Pesa. Ma wacho ni M-Pesa Nation kawuono wa celebrate igni 18 mar miyo ngima bedo mayot, ohandi dongore kendo pesa ringo e yo mapiyo kaka jaji dwaro. Ma wacho ni M-Pesa at 18 mae saa. Hello. Oyaore. Ma just on party discipline and VOJ. Erokamano mangawa. Center of Excellence and Academic Power Small School. Wuod Nyakacha wacho ni jowende madwaro jowa. Just on discipline basis. Okay, discipline mar party. Ma party. To ina wuono Brian niya. Chone ti Wilson Letich. Branch chairman. Nyawan kod Kariuki Chotara. Branch chairman mane mag party. To gini to chairman D.O. Kamayo. Ama go siguri na kazo gutanda go demba gori. Yes. No nyalu ngome ama go toke page mai wambe ko someone has right act. Sati matini en mar maknala. Makana chairman ko akagi moroni. Mangat go kaka biang wacha left side wacha anything. Ikamulo go bi on. Pati discipline no ya go ngate party ma game ma dukti yero. Yero kamano umia tuolo. Wonya kachoriore. Okabimiyo ng'at machielo koro thuolo. O penjo wach mar party discipline ka. Opime gi jomoko ma bende ne winjo ka DC. Kotwaro to nyaka to the line. Ing'eyo ni wuod Nyakach ne ania kare. Freedom mancho biro toke ne. Okay, na winjo jomowacho go ne en toke chandalo kanu mokalo. Yes. Taparo ni freedom ma wayudo kata ma demokrasi ni omiyo jomoko odwa bedo gi wang' teko. To kaka ODM party wan gi kaka watimo wechewa omiyo ang'eyo iwinjo ka wacho ni nitie action ma party bro kawo ne jomo yudi ka kelo tulo. Okay. Emomiyo achiwo kata CM ni sama wawuoye ni to ng'ata koro otu nyathi ka nyathi otuge dhode. Okay. Kata dhode. Erokamano. Okay. Oyaore? Hello Ramogi. Oyaore? Oyaore bioje mai wuono gi Daudi awuok. Iwuok? Erokamano iduogi ni ng'a? Aya ni luonga ni Daudi awuok Malunga 44 mosna mheshimiwa. Malunga 44 ni Awendo? Awendo subcounty mano mbunge na. Okay. Awinjo kanyo mheshimiwa Walter kako wuoyo. An gima damedi. Mana pot gi pak ne mheshimiwa Walter neno gima natimo no Malunga primary school. Omiyo nyithindo somo e lwasi maber kabisa. Pot gi pak kabisa. Ma Daudi awuok Malunga 44. Erokamano Daudi. Hello? Victor yaure. Oyaure. Nade mpaka wili jawenda ratuola ka. Oluoch kwaga. Oluoch kwaga. Adwaro jo Awendo koro. Naam, mheshimiwa ni ya. Nitire osebedo mbunge wa anatiyo ng'enya tiyo Awendo. Atiyo suni kanyo. To kane kambi Sonic ponto. Mbunge no wieng ma onge nyamita de koro jopur ywak. Osetimo wach mar kadi mar suni sogani. Okay. To mar ariyo. Awinjo ko pako ted kaudi ma Migori ni. To sama wuoni to ted kaudi ma wuoni mtok Soni soga ok nyal dhi Marewa, ok nyal dhi Migori, ok nyal dhi Anen, jo kaudi madra kanyo. Erokamano. Okay. Maramogi? Okay. Adwa ni duoke mago mapiyo mheshimiwa. Erokamano Victor. Awinjo ke oluoch kwaga ma ja uriri wuoyo gi emotions malich. Akia ni en ang'o mowacho ni mheshimiwa Nyamita osetimo Soni. Dong iwinjo ko owacho. Akia no konyo Soni timo ang'o. An ema wuok Soni ka shida jo Soni gi kata ndalo mane kech ni kanyo mane gigi ok timre. Ane mjumbe mane nyalo wuoye weche mag Soni gi. Kech Soni ni e Awendo constituency. So oluoch kwaga gik mowacho aparo ni en mong'eyo ni intention en mane. Aparo ni nyaka wachak wuoyo pok iwinjo ka pako Tend County. Winjo ka pako county. Tiwinjo ka oluoch kwaga koni Tend County ma pako no to kia mako geche Soni. Ana kia geche Soni mimako gi Tend County. To ka Soni nyalo bedo ni Soni Sugar nigi issues gi county government e yore gi mag ses to mago gitieko kuro. Nitie management Soni, nitie leadership mar county government. Mago onge kuma mjumbe donje. Onge ng'ama osebiro ira kata ja Soni mosebiro na ni gin gi issue gi county government gidwaro ni kaka mjumbe margi akonygie. So an mago gik mawinje radio kowuok from Oluoch kwaga. Oluoch kwaga mjumbe ma Awendo kuma Soni nitie en Walter Owino, ok en Mark Nyamita. Thank you. Okay. Maramogi?
Oyawre. Maramogi? Oyawre Maramogi? Machigni? Masha Mwade Kadago. Samuel? Mwade Kadago. Samuel Machigni? Mokwongo mos na mweshimiwa Walwood awendo. Kamano same. Au puoch na mweshimiwa kabisa kiti matuna wendo constituency. Osetimo maber kabisa. Weche mag education ose ris maber kabisa. Okay. Mara ariyo nitiere mweshimiwa kosebedo party leader mar Migori County. En gi teko mar timo weche mag discipline mondo mi weche oriere Migori County. Gini local development chien mar Migori County. Sani ko kipenje no compare Migori County gi Homa Bay County. Gik matimore Homa Bay County gi Migori County. Wan kanye. Wayu bedi wariure kanyachiel wachal kaka Homa Bay to wadhi wabedo gi bargaining power. Mano one. Two, mheshimiwa kwayo ni chon ne mheshimiwa ne tudore directly to information. Ma tiyo ng'ado chako doge area mar tudruok gi jopiny directly jok mane grassroots kabisa. Mane wach mane an godo gi ojai. Erokamano nya. Maramogi? Oyawre. Maramogi? Oyawre machigni? Mayo Pito Kumo, Matumena. Pito Kumo chigni? Penga na kwanza. Sasa hiyo mheshimiwa, awija kwa kuona sikunde time mabere. Nikienda kwa time yote madiera. Lakini what about Maina Primary School? What about? Maina Primary. O Maina? Maareo. Wastima. Nikiyo gwenge moko wato Maina Mamualo, Olande, kod Uradi. Those areas kaya stima pokonone Victor to mheshimiwa tano noka commission network mare ber sana. Iro ni ngata ni stima. So ngata ndi mabor ngi mita midwaro kata ndi stima lakini ngata mare dende mita midwaro to onge stima. Penjo ipenjo tini mana story moko mana mago mheshimiwa go. Mara de about CDF. CDF hiyo doka mheshimiwa kwa tini ngamara. Jomo kete matimo vetingi. There are the people mune go no blame. Hiyo doka kani ntindo mwaka ngweno odifa universities. Moko boko join. Tayari ngeni feedback ni nitindo di school. Nitindo ku di school mheshimiwa. Chon kama wanachadia. Chon mheshimiwa ne ber ido one on one. Kibite yo lakini maana kaya lego iskatende. Angi ntinda ngwen makata ko dore nyalo miegi. There di fa kin kara inde donadi. Mabelo ngeke ite si mangalo bedo kin. Okay. Ibrudo komano mheshimiwa. Maramogi? Musainya. Maramogi namba ino nabirio ariyo nono chiko chika beri abirio nono abiri adek adeko chiko nono adek. Maramogi? Oyawre? Ichunade. Achumo bere nyiluongi ni ng'a? Ma iluonga na Okunya. Okunya? Penjo mheshimiwa kama. Ina wendo? Sorry? Ina wendo, ja wendo? Okaja wendo lakini ndama na penje gimo concern ke party kodiera. Wache ne doro jo wendo bwana. Jo. Penj ba pio kara. Kumane ODM. Ukon gi koni. Kata mana samoro kon be do wenye to samiwe kone chao ipenje ni to ngani be ngi kuni na kolunyi ngato to Samoa ne ati na to wai constituency ne kabiri ko dongunyo obeda ka oreka ka telo ne ngane tremano obiro ka to ko more ngane. Okay, kama na yenya. Mheshimiwa, penjo ni kumika. Samuel Owande owacho ni tini aneno ka ngado tudruok gi jopiny. Sem Owade ywak ni angado tudruok. Sem Owade kuok dago tiara nen kae. Sem tudruok ok angado gi jopiny, watudore kaka watudore pile cha. Ing'eyo kaka waloso tich tiwacho ni ber, wabiro na ka tudruok ne kuma chandi sem to wabiro wuoyo. Ibiro oro kata message ka kioro ga to wabiro ginene tima kaka idwani watimno. Okay. Kae to Pito Kumu ka wuok Mahena.
Peter owacho ni tich ber oywago mana stima molande to gi Mahena kanyo olande ni e program kata Mahena kae kuonde manodong' ibiketi tadwa ni jothuru ong'e ni ka transformer koketi tikeyo stima mita 600 kowuok e alwora mar kama okete transformer no. Koro nitie jomoko ma samoro yudo kama ode nitie bor ni oko mar mita 600 ka. Jogi bende kosetiek mitimo cha to wang'iyo kaka gin bende ginyalo bedo accommodated. Omiyo joma dibedi ni oter stima ni alwora kuonde ma gintie to ok ochopo kuma entie nikech bor mar kanyo kowuok e transformer bong'e ang'eya ni ok wabi wegi oko gibe wabro neno ni watimo negi. En ani gidong' samitime mano no to tokeno ing'iyo ni mier modong' gin mier marom nade tere kaka gibe ginyalo bedo accommodated. Kae to wach mar winjo ka Peter Kumu ywak ni nitie nyithindo modifa. Winjo ka wacho ni basari wamiyo ot ka ot wamiye ng'at achiel. Joma dware ng'eny ibiro yudo ka gin ji 9,000 gi wiye or even more. Ok inyal miyo ng'ato nyathi ka nyathi. Emomiyo wacho ni wadwa temo household ka household oyudi. Kato basari ni bende en na pesa maromo ni. Ok inyal chiwo basari ne ji te michul ne ji fee te. Koro ka Peter Kumu ni samoro gi nyithindo ma oneno kokwamo onge kako tim to nyalo manyo yo machielo kata mwatudorego mondo wang'i ni to an as an individual eri kaka nyalo konye kata kolosa rambe wanyalo ng'iyo kaka nyalo jole gi nyithindegi to ok ni wanyalo miyo nyithindo gi pesa te madhigo nikech pesa mabiro mipogo ji e basari ok oromo miyo jowagi te. Kamano kae to Okunya to penjo ni mondo aluong nying ng'ato ng'ama samoro notimo kama ng'ama wuoye waparo ni ong'ere so kadwa biro luongo nying ng'ato iye ka wacho mana ni jotelo ma Migori ng'ato ka ng'ato luor kom nyawadgi ng'ato ka ng'ato tie kom manoyiere otine joma noyiere notinegi ka sa siasa ochopo to biro luorore kokwa kura mar kom modwaro e seche mowinjore. Saa 2:45 mar okinyi pod amedo kawo simbi kanya kora Mogajwang' Maramogi oyawre Maramogi oyawre nyinga Freddy Kakoko in kanye ana wendo machiegni adwa wero kamano ne honorable Owino an gi penjo moko ariyo mondo penjo achiel wan gi last mile mar simani ni nitie miere moko ma kidhi ropia gi part of Ivory moko kidhi kanyo na penjo gi stima penjo na ariyo en about 30 mar ODM chien kae wabedo ga kanyo kod koko mang'eny sana ndalo moko wadhi e yiero ka jok mochundo kamne samoro ng'at moyombo ok nwang' tiket chak ng'at machielo thuolo ma odwa bedo kaka party chairman ma Migori County ma obetie kware. Mar ariyo wan gi nomination slots ma itma party timo sana ne ward representative kamae to ka samoro ng'at achiel obedo nominated twice for two terms. Como que como Robert equality ma the mo fight ne party samoro this time round kwa machielo next time chama na machielo ka repeatedly no gig ere kaka transparency or no work ahead of presidential election kama no wonder. Kama na yenye Maramogi Hello Ramogi Hello Oyawre Victor Otieno Makajuma. Oyawre machiegni? Benson Owidi japicha. Benson machiegni? Mos na Mheshimiwa Walter Owino. Koro biro je awinjo kikungo penjo Mheshimiwa wach rel mar ndara madonjo Awendo. A confirm kaka Jawendo ni gino nyeto se lose moket road sign ma reflect botie no ni kanyo nitie rel kanyo nitie daraja. Mano correct. Mar ariyo. En adieri wabed janeno nikech ng'ato nyalo wuoyo kaka e studio kanyo to samoro ng'ama ni mabor nyalo penye to gik ma Mheshimiwa Walter kwanogi gin adieri wiyo je anyisi ni 100% gik ma Mheshimiwa wacho kanyo gin adieri kendo en challenge ne jok ma dwaro kom mar Awendo constituency nikech ka ng'ato chiwo sitima almost 70% constituency to nikech wuoro ka kuonde moko jo nyaka chiwago sitima to Awendo kata sitima en gir tuk nyithindo en gima donjo winjo kopiewa ndai
osebiro nyadiriyo ka yawo launch stima Awendo. Mano nyisa adieri makende ni Awendo wan satisfied gi leadership mar Mheshimiwa Walter Owino. Koro gima wakwaye kaluwore gi chingo mosingo ni pod odwa timo. Omed timo gi kako chane no nikech Awendo report mantie VOJ. Ne jok masani dwaro ko mar Awendo constituency. Iyudo ka gata gima ginyalo nyiso jopesa ni ginyalo timo nikech Mheshimiwa Luoka Awendo motieko. An gima nyalo wacho kuom Awendo nikech tich tiyore tich ler mjumbe. Keep on, jo Awendo are satisfied with your leadership. Okay, erokamano ahinya. Ithiedho ground Mheshimiwa. Ingeni siasa ka winjo ni uthiedho ga ground. Victor ingeni iluonga gwelo mana godhiambo. Ma complain ni miya notice matin. To onge sami thiedho go ground. Then ing'eyo ni simbu ni be donjo ne tek. Ikia ni ng'abro yude gi ng'ama ok yude. Koro kiwinjo ka Awendo wuoyo maber kaka Benson. Benson ing'eyo ni gima rach okweroga. Gima ber be osiro. Mane Benson Owili ma en fanu maramogi ka higni mang'eny. So kiwinjo ka Benson wuoyo mago thermometer minyalo ng'eyo go kaka Awendo chalo. Koro kiwinjo kuwacho maber nyisi ni gik moko timore maber. Awinjo ka koro aduoka Fred Akoko mawuok e tiara ywer kae mowade gi Mwangi. Awinjo ka wacho ni wach last mile mar Upia kocha onge. Fred mwalo karu kanyo kadhi nyaka ka Dr. Dongo gine kodhi kama stima mare ni e program idhi lose. En mana ni oka kwano gite nikech gin gik manie wiya lakini karu kanyo bende dhi ke last mile makanyo no beda mos. Party primaries ana kianga mane oyombo chieng' mane to ok nomiyo tiko. To wabiro neno ni nitie transparency kochopo sa nomination mag primaries e party. Koro wabro neno ni gini lero timore nikech sama nomination otimore marach tema miyo chunji wuok ga e party be ma miyo jomoko wuok ni independent candidate to kotime maler ma uyanga ma ywak tine to koro weche mang'eny ok bede ji riere tir koro kadhi go kura ni candidate mar party ma giyiero ka gihero. Omiyo wadhi neno notimore maler. Then wach mar nominating ji e kombe mopogore opogore. Awinjo kowacho ni jomoko nuore. Mago waseneno ni nitie joma samoro nuore kata nuoyo wedegi e kombegi. Wabiro neno ni kao gik samitime ma to otime maler ma joma participate weche party kata johera mag party oyudo ng'ato ka ng'ato oyudo ratiro moromore kode ok bi kawo gini tisiki nuogo ng'ato achiel. Transparency biro bede kaka ipenjo no Koko Fred. Erokamano ahinya. Sadek odong' dakika moro mochiko kende wadhi duka matin kete mana ka. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Mondo idinya nango kaka citizen mari D*812*784#. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await on Citizen Duka and Quickmart. Get skuma at 25 shillings from 35 shillings, spinach at 25 shillings from 35 shillings, and carrots at only 109 shillings from 120 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket from any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discount. Mokuon mara Premium Kavagara en mogo marachar manyiso ni olose kod bando mabeyo e alwora maber. En mogo ma itiyogo matin e dwalo kuon. Oyot tedo kendo en mogo ma ok mok e lwedo. Mogo mara Premium Kavagara en mogo mopuodhi kod jogo mochung' ne ng'iyo rang'iny mag mwandu ma pacho ka mong'ere gi KEBS. En mogo maber gi ngimani. Inyalo chame kod kit chiemo moro amora, obed alot, omena, rech, nyama choma, to kata mana nyasi moro amora. Yud mari kawuono e Search Enterprise Limited e Kisumu ka ywa to mar 0727222352. Kisi discount masogo ka ywa to mar 0798931538 kata Jewel Wholesalers Kisumu ka ywa to mar 0722822103. Binyalo mari e duka madongo kata supermarket mag Naivas, Quickmart, Shivling kod KTS. MCA ma market Milimani Kisumu iduong' na doi chairman adoi nyang.
Adui nyang'isa kanyo ni Mosna Wolwoda Wendo, mano jachama motegno kendo en very dependable. Regards Adui Nyang MCA Market Milimani Ward, erokamano ahinya. Mheshimiwa Kennedy Ken Ayudo Timirika, Mosna mjumbe na ayegi kaka olero wach chama kendo amiye podgi pak kaka opango tich ma kuonde modong' idhi keti. Erokamano ahinya, mano majority leader. Erokamano ahinya. Oluoch Nyamula Ayudo Timirika, 2023, 2027, 2017, 2022, I campaigned and voted for Honorable Wino Manyanena. Umanyi. Umanyi Simukanyo. Eli Nyarongo, Awolwoda Wendo, Tiuga Dieri Makende, erokamano ahinya, anomora mokalo kam. Moni ng'ata Mosna ochok wang'e dongo. Wuod Ragolo. He's a swift guy kaka jakom. Nyama na kwe kaka jakom mar chama. Maendeleo ema wadwaro, lweny osegore moromo migochwa ka. Koro wadwaro mana maendeleo kende. Erokamano ahinya. Migori ni chal ka gima nigi weche mang'eny ahinya. Nikech kata mana The Late Makabongo ndalo mane ni jakom, nitie weche moko mang'eny makore yalo kaka jakom sani. Migori weche gina josiasa makelo weche gi ema kelo ka josiasa otulia ma ng'ato kama ng'ato odhi otiyo tich moyiere no ti to wabro bedo maonge wach. Okay, erokamano. Abro mago simbi podi saa 3 weche manyien bang'e obro bedo kod mheshimiwa Tilo Mogik mar Ramogi Kogweno Kinyi Makau. Wacho ni kacha ni Safaricom kokalo kuom chenro mar M-Pesa hingo hike mar 18 nyakwara Mogajwang'. Kuom mano nitie gik moko masani koro inyalo yudo nono mana kod chenro ma M-Pesa osekelo. Sani kidwaro pesa ne ng'ato, par ni pesa moko romo kata moko kadho $100 en free. Aito bende chudo mar nyaka $100 kokalo kuom M-Pesa Paybill bende en nono. Aito bende kideposit pesa M-Pesa agent mari sani en nono. Chudo mora mar M-Pesa buy goods till number be en nono. Keto kata golo pesa e account mari mazidi Money Market Fund bende en nono. Mae momi wacho ni erokamano kuom miwa obedo M-Pesa Nation. M-Pesa, your safe and secure partner for growth. En sigandi mane mar M-Pesa ma ingo. E kinde ma M-Pesa hingo hike mar 18 ni nyakwara Mogajwang' oseloko ngimani e yo machalo nade. Maramogi? Eno vijay. Oyawre machiegni? Machiegni? Pascal Oranga. Adwaro jo wendo jowa. Jo Migori gi uola. Penjo. Yes. Yes? Koro kabipenjo kupenjo mag jawendo. Koro penjo kama ja Migori County. Nitie yiero ma odhi mulungu madhi bedo mbele ka. Yes. Lwasi dhi bedo machal nade nikech Victor ng'enyne josiasa gi kiko chakore MCA nyaka ubunge mbele nyaka seneta. Gin kod joge gi ma igo nyaka ng'ato ng'ane yoseketi komoro. Waso jo Migori County kendo sindi ne gini yiero ma bang'o dhi dhieni. Okay. Odhi bedo maber. Matieko godo. Ang'ene ni jakom mar ODM to bende kaka ne gidhi ma giromo gi gavana gi nyaka gi obunge ma Migori State House. Omule wach stadium ma Migori nikech en mano reyo jorongo jawendo joriri nyaka jonyatike nyaka jokuria. Ma bedi ne gikwaye. Okay. Wach stadium nyindi. Okay. Maramogi? Alo Masa Juma. Oyawre? Oyawre, chiyo maber. An maber ahinya. Osiepa penjo mari iluongi ni ng'ato ne gweng' mane? Mosna Walter Wino. Kaumos? Agwa penjo kama siyiena kuom ng'wono mari. Iwuok e constituency mane? Anto mine Zobaka. Kaka koro ero siasa ma Migori no. Koro koponi tule chako ugo. Koro gibiro kawo ne jogo okang' machal nade koponi gichak giwinjo ni tule chako ugo. Erokamano. Apani kanyo no oselero. Osiepa? Oyawre? Iluongi ni ng'a? Ochien kan top nyadiel. Wuod Alego, yo mang'o Awendo? To koro Victor en agwata achiel kende. Owanjo ka gwa wach ma stima ma Migori kama jatimo okieno Victor. Wabende koro koni stima nyola nyoro saa 12 nyambo nyaka sani to kudo osiaka. Okay. Koro gitado kamora morero kamano. Okay. Jo ma ok jawendo koro biro golo wuoko gi wang' teko. Wang' teke ma koro biro golo godo oko. Kidonjo kamata biro goli oko. Kata kamano mheshimiwa jatend migawo mochung' weche mag teko winjo wachno. Wach mar lal mas teko sitima
ma bende odwa bedo mang'eny, odwa CD dawane luongo odwa CD odwa CD erokamano ahinya. Sa adek odong' dakika ariyo kende. Mheshimiwa, adwa ni law penjo gima piyo piyo eka bang'e wakaw yweyo mar weche manyien wadhi nyime. Japap nyadiel oywak ni stima lal. Aparo ni ine komiti mar teko podi yani komiti mar energy. Yes. Mar ang'o momiyo piny luo ka wan gi dag mach odino ka to ne ma wan gi ywak mang'eny ni stima lal ma jakinyozi welding ohala wang'e. Nitie tabu mancha, nitie infrastructure matero stima mwalo wa kocha ne tin ma mach dwaro demand wa mar stima mwalo Western Kenya oingo infrastructure matero koro load no samoro pek magini ok nyal ga weinigo kako tudi ok nyal tingo. Tang'eyo ni nitie gedo madhi mbele already gitemo expand gini mondo ket manyasani manyalo keyo mach Western part of Kenya maber mok ni osiko miyo rationing timore kata lal mar stima bet. Koro ang'eyo ni sani gi Mheshimiwa Opiyo Wandayi gi tudruok ma en go gi malo kocha kata pesa ng'e ni oseketi magik mawacho mi dwa expand go kata improve go infrastructure ma tingo stima sani loso. Omiyo gigo aparo ni within the next few months ubiro yudo ka koro stima ma mwalo kocha is reliable and stable. Then so japap nyadiel ong'e ni sama koth chwe kama samoro miyo stima lalga, but I believe ni joma Siaya loso gino samwe wuene. Then Pascal Oranga openjo wach mar gedo mar stadium mawendo. Yes, en achiel kuom stadium ma Migori. En achiel kuom gik ma nyocha wakwayo mang'eyo ni ka ok kete pesa supplementary ni tidhi kete pesa main budget midhi chak gergo stadium ma Migori. Koro en program, en achiel kuom gik mane wakwayo. President is aware, waziri wa mar pesa Mbadi bende aware ni mano kwayo mane wachiwo ne. Then yiero midhi tim mar party wadwa no bedi as free and fair as possible. Omiyo adwa encourage Pascal Oranga ni ka en a participant to beda gini ok wadhi bede gi koko mora mora kendo akwayo joma idhi yier midwaro kombe mopogore opogore to gi joma dhi yiero gi ni waket gini obede free and fair, waol gi koko Migori, ok wabi entertain koko mora mora moaso e weche motudore gi party. Yes. Erokamano ahinya. Nikech jopiny ywak ne jotelo garo gi positions mag party ko kabisa. Jotelo ok ogaro gi gigi, jopiny ema kelo koko kuma koko ok onego bede. Kata keto jotelo moko tiyo kodgi kelo koko kuma koko ok onego bede. Nikech ing'eni belief nitie niya kibedo official mar party kimanyo ko mar siasa yot ni molonga ma ok en official mar party. Kuom ranyisi kaka en jakom. Kaka en jakom. Yot mondo party wach ni awol ne en jakom mar party. Koro kada man nomination ma sichika koro kik tim. Mano luoro ma kik mak ng'ama nigi gombo mora mora madwaro kom mora mora. Jopiny ema chiwo gigi to japiny biro na miyi ko luwore gi tich mitiyo kata gi ber ma gineno ka in go kata gi kageno ma gin go kodi ni komiyi gimoro to nyalo timo maber. Omiyo ok apar ni party biro dewo wang' ng'ato ni in gi office e party kata in gi leme party kata omiyo imiyo otiko, nikech komiyi to jopiny onge kodi ibiro dong' gi otiko mar party no to mano ok gima dware party ka. Erokamano. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyawre nyakwara Mogajwang' kendo machiegni mar yudo weche manyien nyinga Vincent Otieno. Jakom maduong' bus siasa mar ODM e kaunti ma Migori ma bende en jaod bura ma Wendo Walter Owino nyiso jotelo mane oyier e kaunti ma Migori mondo mi oduok liet mar siasa piny ka bende owacho ni sani en sa mar tich makoro dwaro nitie mondo mi jotelogo oket maino margi e chwalo chenro mag dongruok ne oganda mane oyiero gi kaunti no. Owino wacho ni sa siasa podi ma ok en gima kare mondo mi jotelogo ochak timo siasa mohiu motelo ne yiero ma higa 2027. Oseo mokalo moko kuom jotelo masani koro osewuok ka koro lap dhogi ndong' ne kombe moko e leo mamoko to kata koma bende oyiergi to pok gitiyo e yo makare. Bende ne okwayo achiel mar oganda kod luor e kind ng'ato gi ng'ato e kind jotelo e gwenge makono. Ok inyal bukori ni omiyi tich kawuono ng'ato mi gimoro chako chamo sani to machielo cha bi dwaro to ma pod ni e dhogi pod opong' pok injako mimuonyo tisechako dwaro machielo kuchi ibiro kata soma to ng'ama leko kik kaw lekne to dhi thago go jomoko matimo gi. Ok awacho ni nitie ng'ama otam dwaro kom moro amora sami dware ma podi and more so ng'ato ka ng'ato manoyier manitie kom mobede sani manitie tich motiyo sani to luor tije jowadgi. Onyaka luor tije MCA manoyier kata mai ward ma antie ma ae, nyaka luor tij senator, nyaka luor tij governor kata women rep kata joma moko. Ok onego bed ni sani pok atieko tich mane jawendo miya atimnegi tasechako dwaro kata kom MCA kata senator kata machielo.
Walter bende wacho ni sani siasa podi makaber to nego bed ni gidwok chien liet mar siasa ka bende wacho dwaro nitie mondo mi koro jotelo ka jatelo obed mane gwenge maonge buche mag siasa monego bed ni koro igoye gwenge mamoko. Yiero to ok tim kawuono be ok tim kiny bok bitim kata higa manyien gin gik manono kabisa omiyo jo mawinja jotelo gi akwayo gi gimuolo gi ng'uono gi her kaka jakom party ma Migori ni gimiwa luor and joma noyier gi party mar ODM gimi jo piny mokwongo manomiyo gi kura luor kendo gimi kwe to gimi party manomiyo gi ticket moyier gi gogi bende luor to kendo watamore adwa kwayo jo siasa gi ni chakre kama wueni kaka jatend party ma Migori County wadagi siasa midhi goyo area mok area ni siasa migoyo onge sa siasa podi ng'ato ka ng'ato koro tiye area ne. Jatelo no ne otiyo ka jiwo ganda luo mondo mi koro sir lwedo sirikal mar Manyonda kata broad based government ma bendo wacho ni ber mokalo kendo koro oparo jowuot luo gi lemo madito e sirikal. Ne wamanyo sirikal mondo wadonje sirikal mondo wayud ber kata wane ber mar sirikal to sirikal ni ne ma nitie sani ne ok wagone kura tiendeno ka ina ber mane wamanyo ni wayude sirikal moting'o appointments mag jowa e key positions kaka ma wan go sani to koro wayudo omiyo wat kata gima timore sani ni ber kabisa ma en gima wan kaka oganda mar Onagi waung lwedo ndi omiyo anapuoyo kendo asiro kabisa winjruok me kind President William Ruto to gi ogai marwa Raila Amolo Odinga. Raila otimonwa maber gima koro adwa kwa jotendwa gi ni gimed mana yawonwa dhoudi. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakwara mogi en ni piny owacho mar kaunti ma Nairobi ojiw mondo mi koro kete ler kwan omenda ma oket tenge ne chenro mag migago e sikunde chenro ma bendo tise ni dishi na kaunti ka bende MCA ma Kariobangi North mana Joel Munuve dwaro ng'eyo kaponi omenda ma ochoki machwalo chenro no en mano mabende okaw kuom jopiny e yor osuru. Baada ya kuintroduce hii kuliko kuiweka katika misingi ya kisheria hiwe iko ndani ya county, ameifanya ni kampuni private, ni kampuni ya kibinafsi ambayo inaendesha shughuli hii. So tunauliza ni wakina nani ambao wako nyuma ya hii kampuni? Swali la kwanza. Swali la pili, ni benki gani ambayo ina host accounts hizi za hii program ya Dishi na County? Na tunauliza kwa uwazi, na sijui kwa nini wataki hii, na wakiulizwa wanatoroka. Kwa nini hauweki wazi mambo yako? Useme karatasi zetu zinasema hivi, hizi ndio pesa ambazo wananchi wamechanga au wazazi wamechoa, wafadhili wametoa hii. Hakuna ratiba ya uwazi. Riwruok mar M-Pesa Foundation odonje winjruok gi sirikal kaunti ma Siaya bero chenro mag thieth e gwenge makono kane olose kinde keto mise mar gedo mar kar konyruok ma nyasani mar joma mine kata modern maternity e kar thieth ma Tingare Health Center ma yudore sub county ma Ugunja. Gedo no mabende idhi tiye gi omenda maromo $50,000,000. Director mar riwruogno ma Dr. Peter Ndegwa ne owacho ni ka opogore kod weche mag ohala bende koro gichiwo sir ne oganda e yore mag thieth. Kowuok e kaunti ma Siaya, George Amolo giler mathoth wachni. Kana wuoyo e kinde manyo ichuogo mise mar chako gedo mar kar nyuol ma igero e kar od thieth ma Tingare e sub county ma Ugunja e nengo mar $50,000,000, jatayore tich ka kambi tudruok mar Safaricom Dr. Peter Ndegwa ofulo ni kopogore gi timo ohala giikore bende mar neno ni gisiro dongruok mag gwenge ahinya to kokalo e yore thieth to kod somo. Tuko hapa to do groundbreaking of Tingare Health Facility. I believe based on the work we are doing, we will make this a level 4 hospital in the future. Tunatengeneza facility ambayo itasaidia mama, itasaidia community, itasaidia kila mtu hapa. There will be 40 bed maternity unit na pia post delivery ward, baby cots, borehole itakuwa hapa. Hamtakuwa na shida ya electricity hapa kwa hii health center. Here in Tingare, we are going to be spending 50 million. Ka ofulo ni Siaya County kende gisetiyo gi ma ok tin ne $200,000,000 e siro weche somo to kod thieth. Kwa vile Siaya is one of the most important counties kwa Safaricom, M-Pesa Foundation na Safaricom Foundation, we have spent 200 million. Hapa Siaya County tumetumia pesa hizo kwa shule kama Oboch Primary School, Kamedo Primary School na pia kwa health center. Nyangu is under construction na sasa tumeanza hii.
Korka kore gavana ma Siaya James Orengo to puoyo sir ma gisebedo ka giyudo kowuok kuom kambi mar Safaricom ka osingo ikruok ma gin bende gin godo mar neno ni tudruok ma kamano okonyo jopiny. Ile kazi mnafanya kibiashara watu wamejua, lakini kimaendeleo mimi naweza kutoa shuhuda ya kwamba nyinyi mnachapa kazi, si kazi ya kibinafsi, lakini kazi ya kusaidia raia. Kwa hivyo tutafanya hii kazi vizuri. Wale wataalamu ambao county government inatakiwa walete katika hii ambao tunajenga, tutaleta hao wataalamu. Vile CC wa health amesema, tunataka hii iwe sub county hospital, level 4 hospital. Magigi wacho ka jatend migao mar thieth e kaunti ma Siaya Dr. Martin Konyango bende opuoyo chenro no mowacho ni biro konyo mokalo. This facility in one of the 4 health centers mantie e Ugunja sub county, lakini wabo fast track ukal bobed sub county hospital very fast. Mairo bokonyo kabisa because so far 25 kilometers majotuo itero kodo ambira manyo dutote wabo chiedo by putting a good facility here. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jagoro maduong' mar buch jodong Luo Abel Ombur oseyo jok madwaro mondo mi ogai mar ODM Raila Odinga odhi e rutaya kotenore kod weche mag siasa, ka bende owacho ni onge ng'ama nokelo Raila e siasa kendo koro biro mana weyo ka en owuon ema chunye biro ng'ado mondo mi oweye. Kawuok e kaunti ma Migori, Jo Juma gi ler mathoth e wachni. Jagoro mar jodong Luo e Kenya Magima Abel Ombur wacho ni onge ng'ama ne okelo Odinga e siasa kendo ng'atno ma onego bed ni koro kone ne koro dhi e rutaya kendo were kod siasa. Owan Raila Amolo Odinga ne odonje siasa en owuon kendo ngi ng'ama ne okete kaka ogai mar oganda Luo, ka wacho ne chia mare mar siasa emosekete kama koro entiere no. Ne wane ng'at moro amora ma bende neno ni koro romo bedo gai mar joluo ber kembe koro wuok mana oko owuon. Owan lok mo bende koro gai mar ODM Raila Amolo Odinga koro osekele pacho kae gin mano bonge ng'at moro amora ma bende koro nyale pacho kae ka omedo ni wuor mare mar siasa pod ng'at moro amora manyalo rwako. Ayo oganda ma Luo nitie jomoko ma wuoyo ka wacho ni Raila koro osem ng'ato ito go no siemo nigo kita lwenyo kugura kende winyo maka kitiyo to tije mako chingo mo Luo bangi wewe ya komo tichichi ne sai no mi mano wewe no mapingo de manyala osetemte to konyale kuma maki ngamarie man go bongo wewe wat masomo reko binyolo kolojicha inyalo ngere to ngane imotimo ne bote no pache ikere ni bidi ko seteme kora kwa yuno gandawa oduru mus oduru yakom ukonyo gandawa. Jagoro mar wuok ma jodong Luo e Kenya Magima bende kumachielo ne oseyo jogo eko ma osebedo ka koro oseyo Odinga ni ne ondhogogi bang' bedo mar tich achiel kod jatend piny Kenya William Ruto. Ne wach ni okang' bende koro okaw kod Odinga mati machiegni kod William Ruto en mano ma bende kodhi kelo ber ne jo Kenya duto. Ka jakom osebedo ka go siasa pile to kendo chung to kendo mule no ka go gajere masamoro kelo ko kati chake wacho ni ka koro oyuiwimos mondo kel kwe Kenya jomoko wacho ni lo saliti jo Kenya ko saliti jensi Raila no jensi obio gore obio orienda makalo paski jende ka makalo madongo pangi paski moknyal bedo ni ng'ate moro Raila ni paje kadano oneno ni poko ka koneno samode kayo no isaga ka ochalo kot milu kume. Ne Nyakalondo Maramo kuok e kaunti ma Migori, an Jo Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakora magajwang' en ni jopur mawuok e gweng' ma Kingli, kaunti ma Kisumu ka chung' od bura ma Kisumu West sani koro nigi midhiero malich mokalo e kindegi ma koro komo chakore kaluwore ni bimbe osebedo ka monjo gi kinde duto. Le mag bungu go ma bende osebedo midhiero maduong' ne jogweng'no kuom higni mathoth koro osemiyo jopur makono koso bedo gi geno e weche mag puothe nikech kata gi pur to bimbe pod monjo machwe keth puothegi. E wi mano ni Kanor Bodo ma en jatend jopur e gwenge makono ne owacho ni ochuno gi sani mondo mi koro giwere gi pidho kothe machalo kaka bando kendo gi jogi pidho mano tungu ma bimbe ok nyal monjo kendo cham. Bodo wacho ni jopur mathoth oluoro lal mag tiyo gi omenda mathoth e loso puothe kaito bang'e bimbe chwe ridho kata ka bando kapok keyo ochopo. Gik ma wapidho ahinya ma bim chamo gin kaka banda. E kinde ma wapuro ni yudo ka
kawakomo to bim kata ong'er chako luwogi mana e bur ka bur ka giomo ni giwuok ni ting'wedogi. Koro ng'ato nyalo galore ni puothe osekomo konyalo dhi kata tok jumba adek to ka gik moko nogolo te ma en chien. Koro wan kaka jopur makingli waywak kendo weche ni osebedo kaka gima waseketo ne sirikal kinde ka kinde mondo mi gikonye jakingli farmers ma bende yudo lal e kinde mag keyo kendo gibedo kod chandruok e kinde mag pur nikech yudo ka koro seche ma kamagi wadwa tiyo gi mbolea, wadwa nyiewo banda, wadwa nyiewo gik moko to mago duto gin pesa gi uchumi mantie. Te wakwayo sirikal ni kabe ginyalo konyowa kaka dwa gol bimbegi kata kinyalo ger game reserve moro minyalo kangie to jowa nyalo bedo kod kwe nikech mano eka dwa bed kod konyruok. Kipuro tidite puodho migol kapod in mane puodho itiyo tich achiel nikech wach bim. Koro wakwayo sirikal gisebedo ka gikelonwa kata otego jo Kenya Wildlife. Otego kosemako bim achiel to bimbe machielo koro rie koro gimoki. Koro otego go ging'e kanyo. Koro wan kod otego to bim ok nyal donjo otego. Gikalo nyaka puothewa mamine chandore. Giko weche manyien nyakwara magwa tudre saa 7 ni weche moko manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Mondo bongo nyakalaga kaka skeleton mari D*811*414 hash. Bongo nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod rieko mar fwenyo pogruok. Mondo bongo nyakalaga kaka skeleton mari D*811*414 hash. Jowetena, winjuru, nitiere pogruok e kind keto mwandu kod timo kungo. Pogruok e kind tiyo kod siling 100 aoyae kod tiyo kode e yo makare, yani kungo. Pogruok mar dwaro gimoro pile ka pile kod yudo gimoro pile ka pile. Pogruok en Zidi Money Market Fund mokel kod M-Pesa ma en yo mayot kendo manyien mar keto pesani e yo ma onyuolrego pile ka pile. Kungo kochakore siling 100 kende e M-Pesa mari mondo iyud nyinyo pile ka pile. Inyalo golo pesa sasa ma idware maonge pesa ma ijuogi, yani transaction fee. Dhi nyime gi kungo, dhi nyime gi yudo nyinyo pile ka pile, dhi nyime gi dongri mana gi M-Pesa. Donj e Zidi Money Market Fund kokalo M-Pesa app kata di *334 hash. Weche kod chike mantie nyaka lu. Zidi. Revisha gi KCB mondi winji manyangafu engimani. Yao KCB Gold account mondi yud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha eneno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Limbad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondi ng'e mathoth. KCB, for people, for better. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu. Kogwen. Dakika 17 tok saa 3 mano mar okinyi masani pod amedo mako simbi achiel kachiel ka in gi penjo mora mora. Wendo mara en jaod bura ma wendo Walter Owino, wago kode mbaka ka weche mopogore opogore. To daher mar ng'isi bende ni ng'we nyamburko mar KCB sani bende koro kayo machiegni. Ka in jalo ma bende wero weche mag nyamburko, daher mar ng'isi ni KCB sani koro yawo thuolo ne ng'ata ng'ata ka bende tielo ma koro ogikia kirikiki mare mano kiny ngeso kod chieng' Jumapil. Ibiro bedo kod thuolo mar neno ujusi ma ing'iso kod joriemb nyamburko matuklu kaachiel kod mago ma bende temo loso talanta margi kamiluongo ni Sleeping Warrior kod Hell's Gate. Gima itimo en inyalo yuoro the KCB Den kama bende giloso ni kama berie moloyo mar biro neno ng'we nyamburko ni. Gimakore kanyo kod Java kod Coca-Cola mar migago manyalo konyi kinde mar ng'wech makamano. Bende ka in customer KCB inyalo chopo mana e the KCB Den
kibiro golo kadi mari mar KCB card kata mobile app mari mibiro tang'onegi kendo biro mi thuolo maber ahinya mar neno ng'wech mar nyamburko ma Safari Rally ma osir kanyo kod KCB. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ote makene oganda jokanyanam ene sani koro chenro mar Zidi Money Market Fund en chenro mabende siro kod M-Pesa. Kine mabende M-Pesa hingo ike mara pargaboro ma en yor kungo inyalo kano siling 100 kadhi malo. Par ni pesa no kikane to obiro nyuolo ni nitie nyinyo moro mibiro yudo kanyo. Ma en yor kungo manyen mabende Safaricom kokalo kom M-Pesa sani koro kelo. Kakidonje yot ndi kausimbi dian na star adek angwen star adek angwen hash star adek angwen hash iyiero kamunik ni financial services gwel kamunik ni Zidi Money Market Fund. Mano yo mayot mar biro donjo ma bende biro mi thuolo mar kano pesa ni pile ka pile. Koro ka dipo nitiere silingi 100 moro mabudho kamoro tinyalo kete chenro mar Zidi Money Market Fund ka mondo pesino onyuolre pile ka pile nyakwara mogejwang. Di mana star adek angwen hash yier kamundik ni financial services bange kamundik ni Zidi Money Market Fund to mana kadimo wang tise mana donje chenro makamano. Omiyo kikidong chien ti mana kod cheno ni eyo manyangafu mondo yod konyruok pile ka pile. Ma en machielo mobedo powered kod M-Pesa kokale nyakalondo mari Maramogi FM Karchuny Jaluo. Maramogi. Hello. Hello Ramogi. Hello. Oyaore. Ramogi ma Baraka Suda. Baraka Suda machiegni ni kanye? Antie Kisumu bataja wendo. Yes. Yes, koro ana wendo. Yes, penyo mari, duok pole mari do chien, kati beri kode mabor. Mheshimiwa Walter MP Mara. Lako ngada duoko ni flash pa kum polo mose go marari ya. Follow maendeleo kwa ndongruo. Mara reo akwa ni watu maru mtimore ambasa waora. Kuma jokmane kirestima ndio kumane owe oko. Kuro akwa mani mheshimiwa nyuma mani karisima kanto timonade. Kuro anu ni manyalo Walter. Pana ni posti pa koseti modongro mang'eny kendo majineno. Okay. Erokamano ahinya. Maramogi? Halo. Oyaore. Maramogi yaore. You are tall, idoko volume mari tichen eko injiri kodi maber. Maramogi? William koni Mano William jago Katuma. Oyaore. Maramogi? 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 Hello, Rio Day. Oyaore. Oyaore, mbai leto Morris oda fengu. Erokamano ahinya. Dholuo wacha mayot ni tamu winjo nango Morris gi ng'ane ne jowa. Mjumbe mari biro senior council tienda moro biro ka ibiro do thuolo kigeng ne jowendo. Maramogi. Hello? Oyaore. Oyaore inya. Machiegni iluongi ni ng'a? Iluonga ni Mary. Mary in kanye? Ulanda. Machiegni Mary kani Ulanda. Penjo mari? Apo erokamano ne mbunge na. Otima ng'o? Okelo na stima Ulanda achungo nyaka saa 3 otieno. To kenda here sawa awol baba wala hero. Erokamano. Goma ni do bed ni kama dake kuririta ne mudo. Uririta to ni mudo makata stima onge. Tata ja maloko Ulanda. Koro samano kana tamor sasa karugo uririta iwaka. Uona mbunge na boke na stima koni. Erokamano.
Maramogi. Ramogi. Oyawre. Oyawre Ramogi. Amo sumo siniwa. Iluongi ni ng'a mokwongo, mama? Iluonga ni Susan Haulanda. Machiegni Susan? Na gamba ni mheshimiwa konya wach moro Ulanda ka. Korka vijende. Vijende yudo kosomo tuyo ka vijende ikyo diodo nke tije onge mag nyithindo koro vijende odonge kong'o mang'eny. Otemo bire Ulanda kar ka mondo wuothe kata gitiende to ng'iyane kar sanyo nyathi osedonjo od kong'o. Kong'o moro madre tok dukni kae to gin nyithindo mosesomo. Okay. Iyudo ka moko madonjaga tiyudo ni nyathi wuoyo nyaka kende. Nikech koso tije. Okay. Koro ka mheshimiwa sa oyie mondo okony nyithindo biro Ulanda ka nyithindwa kethore. Okay, erokamano. Maramogi? Oyawre. Nago joka moro konde. Uru loro line ne jomoko. Hello, Ramogi? Hello, Ramogi? Maramogi? Oyawre. Iluongi ni ng'a wuod luo? Iluongi ni ng'a? Iluongo ni Ochieng' Juma. Ochieng' Juma in kanye? Antie Nairobi. Ojawendo? Antie Nairobi awuodo Migori town. Awacho niya. Walter West bende to gima wadwaro. Owenwa thuolo, owenwa make nyamita, make nyamita wadagi. Mano ni Ochieng' Juma wuod Rapogi. Erokamano. Ochieng' Juma wuod Rapogi wacho ni iweri gi mheshimiwa Mark Nyamita. Kata nying kama nying Nyamita nowuok e ka. Mheshimiwa, thuolo mari maduoko penjogi. Erokamano, Victor. Awinjo ko Ochieng' Juma mawuok Rapogi e Uriri wacho ni awera gi Mark Nyamita. Kono Ochieng' Juma ni an to onge gima laro gi Mark Nyamita. Kech kata kom kadi be ni nitie ma Mark Nyamita dwaro, an ok adwar kom moro amora e kaunti sama wawuoye ni. Okay. Be pok alando. Koro kuma wapieme gi Mark Nyamita onge. Mark is a good friend of mine. To kendo en colleague na mwatiyo gi bunge ka. Okay. Koro onge kuma wamakore gi Mark. Aparo ni Ochieng' Juma nyaka bende duoko ng'ama chielo ma ok an mani studio kani. Okay. Kaeto mama miluongo Susan Maulanda wacho ni ojende odhi school to mer. Shida ni nitie Kenya mangima. Okoni wayude kaka wanyalo wuoyo gi ojendego. Abiro nwang'o ka nyalo yude joma nyalo konya loso gi ojendegi. Okay. Mondo wabed kodgi piny wang'ia ni to kata ka tich pok oyudore to en ang'o mwanyalo konyo gi timo kata rieka aina mane mwanyalo ng'ado negi mondo gibed joma beyo giwe weche mag mer. Wang'i ka nitie kaka wanyalo konyo gi empowerment, giyud kaka ginyalo nweng'o matin tin gibed modich. So abro chano mano kendo abro oro joga moko Ulanda opangana jogi kato ka yudo thuolo to abro dhi wawuo kodgi ang'ia ni kuma an bende anyalo konyogi ka mjumbe margi. Mary tiwinjo kowacho ni aketo negi taya Ulanda gi onyalo uso nyaka otieno sa 3. Aparo ni mano en poch gi pak. En gima ber okoni awuogi mjumbe ne mondo kony gi stima. Ang'eyo ni mag bitiyo matek kata stima kae warumo ga kode corridors mimanyi stima gi. Ang'eyo ni samoro pok ochopo achopa kar gi kanyo lakini mak bende ang'eyo ni keyo stima Uriri kar gi kanyo. Then Baraka Suda awinjo kowacho ni watiyo maber to wacho ni mondo nitie mier moko manodong' waora e Ombasa ka mane ok oyudo stima kane jomoko oyudo. Baraka ng'eyo ni nitie mier manodong' to mana kaka wacho ni samoro ka dala ni mabor matin gi mita alwora mar mita 600 ma ikete transformer cha to samoro odong'. Koro kuonde modong'go wase map gi out wadwa ng'iyo kaka jok mane gigi oweya oko bende nyalo yudo stima. So it is something that we are working on. Okay. Erokamano ahinya. Sa 3:27 mar okinyi pod amedo ng'isi mana ng'we mar nyamburko piem mabiro bedo e dala mar Naivasha kacha mokeno kanyo kod KCB nyakona Mugajwang' ma timore chieng' nochakore joro to dhi nyime nyaka chieng' Jumapil. Ka in customer mar KCB inyalo biro lodho KCB card mari kata KCB mobile app mari mabiro miyi thuolo mar donjo e the KCB den kacha. Mae momiyo amedo ng'isi ni jiwri ajiwa kasri akasa kadipo ni dwa yudo experience maber ahinya mar WRC Safari Rally mana kod KCB. Ma doko tielo mar 5 the 5th edition mar WRC Safari Rally manochakore nyoro to rumo tarik 23 chieng' Jumapil Naivasha e kaunti ma Nakuru e Kenya ka. En sa 3
gi dakika 28 mar okinyi. Wadhi duka matin to waduogo to watieko koro. E kindeni ma wamedo kelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijing'o manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi, ma en ramogifm@rollmedia.co.ke, kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Revisha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to games are between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nyakwa Ramogi, kaka nyakalondo machiegni kodi seche duto, chenro marwa mar lamo kodi kanyakla oduoge wang'e. The Ramogi FM Church Storm, chieng' Jumapil, tarik 23 dwe mar adek higani, kochakore okinyi e kar lamo mar Lejo Maria Headquarters Calvary, mayudore God Kweru ei Migori County. Watimonu limbe. Telo mar Radio Ramogi, jolendo magwa, kanyakla kod telo mar kanisa mar Lejo Maria, mayudore Migori God Kweru, kwayi mondo mi ichopi wachokre kendo walam kanyakla. Jolendo mag Ramogi FM biro bedo kanyo kalam ibiro chwal ni achiel kachiel e nyakalondo mar Ramogi. Chop chon chakre okinyi mondo walam kanyakla. Dakika 30 tok saa 3 mar okinyi ma kawuono nyakwa Ramogi Jwang'. Kamora mora ma intiere aneno kanyo ka wadhi nyime gi chenro saa korano ka bende lawre gi wargi ka matieko chenro. Somo messages matin ka mag jopiny ka bang'e bro weyo mheshimiwa thuolo odhi nyime gi yore ge mamoko ma odiechieng' man ma kawuono. Erokamano ahinya ayie kod Welta Owino one kaka nyalo kelo kwe kuom jotelo ma Migori County maonge nindo nyakonchiel. Erokamano maduong' ahinya. Maka juma oyawre ahinya. Mosna mheshimiwa Welta Owino otiyo ber awuol e wuon dongruok mineno. Wamor gi ochok wang'e dongo. Omed mana chwado tich wamiye mana pod gi pak an Nyabei ka ana wendo town ka. Erokamano ahinya. Maka juma oyawre. Owacho na kanyo ni mano Mr. Wolwoda wendo tiyo kaka sadhi wano kino stima kamilo ne manyiwanda dala gweng' ma rieny proper to Yago Secondary School okonywa nene weche mag basari kanyo. Okay. Yago ni gweng'i mheshimiwa pod gi paka emomiya wendo rieny kabuore an boda mar Sakwa kod Kaboch lakini stima rieny yawa ki ng'isnwa mheshimiwa Mandhewa bende otudi kodi mondo ikelnwa koni Kalifigo Jakaboch wacho kamane ote mare. Oyo okadwa thuo jotelo wang' ka ng'asomo ote ting'eni ma en nyakalondo miwinjo gi galamoro. Koro imbe samioro ote bende ndike ote kidikori moko wanyalo wache tok hema. Maka juma oyawre amosom juma penjo kama awendo olil mang'eny especially estates kama ji opidho e anguro. Anguche kwayo kawiny e estates ka ji udendi gi ni olil ma health mar oganda ok ber. Sirikal timo ang'o mondo wachni olosi. Drainages opong' gi takataka mora mora. James Kawuka wendo wacho kamano. Anthony Dondi mar Obama wuda wendo tiyo sawasawa stima nyaka e dero basari ot ka ot bende ber ndiro kamana ahinya. Machielo ka oyawre mosna mjumbe minago pod gi pak makende ng'ise ni to bunge odwa ling'e ahinya. Ang'o paro kod jopiny? Mheshimiwa in bome bunge last week Tuesday kanyocha on the floor of the house ka wuoyo e wach mar akwayo the Ministry of Transport mondo ketnwa bumps
ma wuok kok Ranen nyaka Awendo, nikech wan ga gi ajali mang'eny e yo mowuok Ranen ka chopo Awendo town, sana sana area mar Komolo Rume ka. Mano ncha wacho on the floor of the house in form of a statement. So ka kendi wuoyo kata ling to kare en mane. Joge kendi dwaga ni isika sika kanyo sate kon gini tije nitie mang'eny jand wajumbe wuoyo kuon mopogore opogore, nitie committees ma wajumbe wuoyo ahinya keche milose weche mang'eny kamano. Ero kamano ahinya. Nitiere wach mar Awendo town molil ni. Awendo town molil to koro ni e migawo machielo. Gima kano wacho ni nitie mudho e Awendo to anyalo dilgo to jiudendi kama wacho ni anguro wuothe e chuodho no nyocha kete taya marieny malich makuoma nitie gima undu manitie area ma judo onge nikech taya maseketo kanyo to onyalo tudore gi jo county aparo nitie ward admin mar county kanyo onyalo dhi e ofise malo kacha to go kode mbaka wach mar Awendo molilni kato gineno kaka gidilgo wiya owil gi wacho kamoro nitie ndara moro ilosonwa ni e program achiel kuom gik macho gi Mheshimiwa Mbadi ni wadwa go lam mowuok Kanyawanga yo mowuok Kanyawanga to chopo Madiaba to wuok Madiaba to dhi Dede to wuok Dede to chomo Kopoya kaeto Dongoer kadhi kamano matudre gi Marapogi. So mago achiel kuom kwayo ma go gi sirikal kendo an gi geno ni waziri Mbadi nchokona ni e budget midhi los sani ni odhi keto na pesa moro koro gini nyose chak go lam gi kanyo tang'eno chung adwani jopiny ong'e ni wakwa pesa ne ibit extend mochop nyaka Rapogi kong'ado Dede kamano. Kaeto adwa kendo nyiso jo Awendo mancha nigi mano apply for bursary to nigi nyithindo manitie schools ma outside Awendo constituency ni checks gi are ready on Monday. Pesa mano wayudo ne tin koro ncho wakwongo wakawo wamiyo mana schools manie Awendo constituency mondo wa empower go schools gi mondo ke nyithindo bende mang'eny dhi e skunde mag day mantie within Awendo gi. Omiyo checks madhi e skunde ma oko gin ready from next week Monday inyal dhi kawo gi akawa mondo tergi. Ojuka Okinda Mano Secretary General of Green Congress Party of Kenya. Penjina kanyano ni Kane. Mano kanegi. Ni kaka jakom mar chama kriteria mane ma odhi tiyo go mar riwo leaders kanyakla in Migori County kaka counties mamoko time. Lastly, government appointments in broad-based poko consider youthful folks from Luo community as other regions. Owachi ang'o. Ng'ato bende penjo ni to pok mar sirikal mar broad-based ni jo Migori County osebedo ka ok yud lemo mana manyoro cha kende mano lidnegi matin. Gin kaka jotelo gini bende chandogi? Wach mar pok chendo to kabi wacho ni jo Migori pok oyudo keche nyoro au neno ka wuod Migori mawuok Wasio miluongo ni Odede Wagunda oket ka PS madhi bedo ne telo ne investment gi yore mamoko e office mar Mbadi Minister mar Finance. So mano bende en wuod Migori wabiro wuoyo kode oti kodwa maber kaka jo Migori. So mano wuod Migori nigi lemo. So kabi wacho ni jo Migori pok oyudo nitie. Okinda Ojuka ma en kane wuod jaduong' Ariyo Ojuka mawuok Ringa bende winjo ka openjo ni to vijende pok oneno kobedo considered e sirikandni. Wabiro go mbaka gi jakom ka nitie nying motero kech ang'e ni positions pok orumo manyalo yudore matin wabiro kwaye ni ka owadgi omiye thuolo to parnwa ojende bende matindo mawuok e Luo Nyanza not Migori kende. So mano ang'eyo ni gima dhi mbele. Kaeto wach mar riwo wi jo Migori Ojuka ing'eyo ni an ang'ama ohero kwe kendo ahero riwo wi ji ok adwa weche mang'eny. Mae gima temo timo ni ka ji luoro osebedo e kind jotelo to koro wanyalo wuotho kanyakla ka wariwore nikech riwruok e teko. Ka wadhi office ka wamakore jotelo te to kata ng'amu dhi kwa gimoro ka uma serious moloyo kidhi kendi ng'ata achiel. Omiyo en gombona gi herona ni wawuoth kanyakla kaka jotelo ma Migori mondo wakwa dongruok wami jopiny nikech at the end of the day en dongruok mukelo ne jopiny e mbaka ma inyalo goyo kata chieng' moro ka kori onge office no tinyalo paro gima ne timo ne jothuru. Kamano. Erokamano ahinya. Wakawo simu moko ariyo kende to walung' wachni ikesa bende koro dhi alanda ka Friday ma kawuono nyakwara mogi chenro mar Kogwen mara mogi oyawore. Mara mogi oyawore. Hello. Mara mogi oyawore. Hello. Oyawore ahinya jatelo. Idhi donge ni ng'a? dakika matin kende. Mheshimiwa Mark oyawore.
Ine yamo Ramogi FM okinyi makawuono. Yes, an gi member wa duka Mheshimiwa Mawendo Walter Wino, jakom mar ODM party. Kamano. Imanyo waka. Adam wacho ni jakom to maber kochopo kanyo. Emania adonje to. Oh, jowa. Member lal kendo. Okay. Member lal kendo. Obro manya na member kendo. Yes, member. Hello? Apane no ngadre matin. Yes. Awaj mana donje to modeko matin. Yes. Mukunga da wacho ni arora gi Walter Wino. Ni mondo kuo ningo bedo. Mondo ji oriwre. Lwenje matindo tindo ok ber, ok bi konyowa, ok kony japiny. Yes. On my own behalf, John apani iga mokalo kamoro kanyo, ndalo moro ne tulo moro no wuok e constituency na. Kane wantiere budho gi governor ma Migori, Ochila Yako. To bang' mano ne adhi on record ma wacho ni an koro kupo ni samoro bedo wa e function achiel samoro kelo koko. To atemo mondo kik wabede function. Kupo ni samoro johera wa samoro nyalo gwandore kata ka ji kuoni orome function. Yes. And chakre ne tulo no wuogi constituency na. Ntiere kata liete mosetimore e constituency na. Either adhi kapoko iki kata adhi tokiko. Okay. Bang'e kanyero an kora loso kopona timo bura tatimo bura mara. Gima dwaro ni Mheshimiwa Walter embo chung motegno kokwero. En ni kik jotelo moko kel koko e budho mag jok moko. Okay. Nikech kiwuok kadhi limo ng'ato e dalane. E dalane kidhi limo osiepni. Onge ng'ama nyalo tami ni kik idhi lim ng'ato e bura e dalane kosiepni moro luongi. Dibi mondo be lema. Namba 2, kada tulo manyocho wuok Sunday kano wane mpira. Onge ng'ama wuoyo, ji obeda beda ma mpira orumo. Jatelo dhi neno jomtugo. Kowuok kamba dhi neno jotugo to ji ochako baya gi kidi. Koro wawacho niya, ji obeda beda ma wabeket kwe mondo Migori maendeleo odhi mbele. Okay. To wan bende kaka jotelo, ing'eni wuotho to ng'ato nyalo wuotho kogo mbaka gi ji. Sa siasa to podi. Ng'ama nie campaign be onge. To ng'ato nyalo wuotho komoso osiepene. To bende wan ing'eni wa jo siasa ichulo wa gi siasa. Mane jok moero. Mane gimichulo wane. To lakini ng'ato nyalo wuotho an kaka for example adhi limo ng'ato dalane do entertain wa kanyo wanyalo chiemo wanyalo miel to ji wuok ji dhi kuma dhiye. Mano freedom ma ng'ato ka ng'ato nyaka mi mondo otim. Okay. Tambe nariwora gi jotelo duto ni sani e muda matin mwayudo mar broad based wayuda ne kaka wanyalo yudo development mang'eny ma nyalo aye national government. To kiwan wawegi kaka en mjumbe gi kaka an magwa be watiyo godo lakini manyalo wuok oko be wariwre ariwa mondo wakel. An mane mawacho an ariwora mondo kwe obedi mondo ji odhi mbele to ng'ato ka ng'ato beda gi freedom mare. Okay. Remember winji ka poki mose kata ya. Woluda wendo amosi iluonge ni $1. Mariko nyaki mos mijumbe wadu kanie kai. Uchako gi mos honorable member. Pero kamano Mariko iwuoyo maber kendo arwako gik miwacho. En mana ni wabende watem limbe oyie to koro nikech gik mosebet katimore achiwo onyo chaka kaka jakom party nikech gik mosebedo katimore chien kacha watema ne koro kata limbe ge wanyalo reduce for now mondo piny okwe nikech ka en limbe samoro mopange kombe mang'eny midhi limo ng'ato ma ji biro bede piny ji 500 mano koro ok limbe a politician kodhi to ji opang 500 to kanyo ing'eni koro idhi wacho weche mag siasa to weche mag siasa ka samoro weche wuoke mang'eny koro ka en limbe moro ma private titemo ng'iyo ni to en limbe aina mane to bende en limbe mowake ji ma ng'ato wuoke no keth nyinge
limbe freedom no to nitie lakini watema ne limbe siasa wagoyo pile ka pile kata kwaromo kod bunge wawacho siasa limbe ka ng'ato dhi limo ng'ato e dalane ya siasa onge kama bede ma ok wacho siasa koro limbe ok wanyalo wacho ni ng'ane oduok limbe piny ng'ama chielo momed mana limbe ne kuonde modono dhiye lakini ng'ato kodhi limo ng'ato e dalane to kinyalo wacho nang'o igini luwore ka biro limo Walter to jogweng'gi obiro olunga nyuonde ng'eny obiro lima onge makosa kanyo onge makosa kanyo kata matino konyo wacho ni kori duoki ni kidhi kamoro to ji biro mang'eny mano makosa kanye magwenyora e matin kanye magwenyora e matis ana wacho ni limbe ana timo mana private limbe kendo alimo ji e miechgi e dala ng'ato kamano ok adhi e chiro ni akelo koko alimo ng'ato e dalane koro ng'eni ka jok moko wacho nang'o ni we dhi limo ji nikech kidhi to ibedo gi welo mang'eny ni kombe ipange mang'eny ahinya mano to koro makosa ito mwango ji nyadhi kamoro amora kamano osiepna fair enough mheshimiwa Mark Nyamita ero kamano ahinya awol mano memba wadu owuoyo jamigori kendo wago ero kamano maduong' ahinya kuom input mare okinyi makano wach mari mogik sa ong'adwa ka an akwayo kwe ni wami jotelo gi te thuolo mane wami jotelo gi thuolo mondo gitimnwa tije mane giwacho ni gidhi timonwa sama wabiro nono gi e biro mbele kacha ng'ato ka ng'ato tije motiyo obiro chung' e tok gimotimo kata mbele gimotimo ne jopiny kodwaro kom ma entie no kata odwaro kom machielo jopiny biro ng'iyo kalmiye kata consider kaluwore gi tich motimo negi nikech ng'ama osetiyo to koro ok singo ng'ama osetiyo to koro siemo gik motimo ema miyo jopiny nyalo chako pare otherwise akwayo jomigori gi muolo ni wabeduru wamiuru jotelo gi thuolo kato wabeduru gi kwe walamuru Nyasaye mokwongo miwa kata ngima ma wachopie thuolo mibidware kombe mamoko gi sani to watine jopiny aherou adwoko erokamano e thuolo momiyani mar wuoyo gi jokanyanam Nyasaye oritna jokanyanam duto ng'ama dibed wuoyo marach machwanyo takwaye gi muolo ni ong'won ng'ato koko tiro dala mano to ok mara ng'ato ka ng'ato timna gima timo jopiny biro ng'ado bura ka sa ochopo to waluoruru pati waluoreuru kaka jotelo matiyo mamigori ng'ato ka ng'ato oring mane lenne oti tije ochere gweng'i erokamano erokamano ahinya adwa natemo Mheshimiwa kapok atieko wachne nikech an bende aluoga siasa ma Migori County ahinya gi weche mosebedo katimore rating mari mar governor masani yor tich mare kamira pi mar 1 nyaka 10 en kanye ing'eyo ni ok en tich ng'amoyier kaka mjumbe timo rating ne governor kaka jago kura koro kaka jago kura mago kura Mombasa polling station taparo ni koka watimo higni 2.5 omiyo pod nitie thuolo nitie gik ma gavana osetimo ma waneno manyalo kwano kata manyalo siemo kaka ng'ama nogone kura gigo nitie e area na koro maonge bende ang'eyo biro timo kaka ng'ama represent Awendo constituency ang'eyo ni nitie gigene mana Awendo madhi mbele kata mosetimo kata mabende ochano koro sani ok dawach ni gavana pok otiyo nikech thuolo manomiwa en higni 5 ibi non penj mbele sa nono penj pok ochopo samoro gima neno ni pok otimo ni nitie thuolo kako pange odhi time kato kendo kik wi wawil ni ng'e ni pesa wuok e national government to ka wan marwa mar milion 100 ni ema deko kapok obiro kama waseyude mana dichiel nyaka ne yierwa aparo ni county government buwinjo pile pile gi ywago mana wach pesa samoro pesa monego be ni governor timo go programs ne ema pok oyudo kako nego be no yudo mano ok ang'eyo governor emong'eyo go ofise otherwise en gi program mare gi jopiny gi singo manomiyogi to gi kako dwa tiyo en emong'eyo no tiyo negi nang'o ko gik sama kori noni tij ng'ato ka ng'ato to jopiny biro nono governor be max kaluwore gi tich motimo negi to gi singo manomiyonegi adwa loko penjo ni matin bentiere moro mineno e sirikand governor masani rem yes ing'eyo ni tich mar mjumbe en mar oversighting the national government wan wang'iyo kaka national government president gi waziri mage tiyo kanye ma focus ahinya ere manyalo ng'iyo taparo ni ng'ama inyal penji ka nitiere moneno e governor masani to nyalo na bedo MCA matije en ng'iyo kaka governor tiyo Mwale County kucha omiyo an kaka jakura mi penja mokwongo cha tanyalo wacho ni nitie gik maneno mosetimo to kendo chenro be en go mag timo gige samoro wago mbaka gi governor anyalo penje gik manadwano tim kaka daraja moro nadwano gerna kamoro karwa kacha matudo masari matudo jo Kamresi gi Kamadhi daraja no
gine ma gigero winjo ni contractor nie ground osechako tich. Mana nyalo wacho ni nitie ber maseneno kaluwore gi jagone kura Mombasa polling station. Okay. Yes. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom bedo wendwa okinyi ma kawuono mar go kod mbaka kaka jatelo ma jopiny oyiero gombulu. Wan gi geno kapo ni waluongi kendo inichak iduok kae kendo e orindi maliet. Erokamano bio ka watero ji speedy ahinya. Speedy dwa tera ahinya to donge penjo moko idwa nwa penji no emo penji. Kendo penjo ne wadwa ni penjo nikech an gi answer mag penjo go te. Erokamano. Erokamano ahinya. Visha gi KCB mondo iwinj manyangafu e ngimani. Yaw KCB Gold account mondo iyud thuolo mar loyo mauta mabiro teri Naivasha e neno piem mar Safari Rally. Jalot achiel biro loyo plot e gweng' mar Vipingo kokalo kuom Centamri. Lim bad bengi mar KCB mantie machiegni kodi mondo ing'e mathoth. KCB, for people, for better. Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388. Basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi. Bonyeza *487*5#. Chagua Ramadan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Adek tatu Golo adek maliet sa adek kugwen. Furahide Thum kaliech wach kapuoyo. Genevieve, one of a kind. Odipo gulbaro lengo, odipo inibora leña. Radio Amor, Cartoon. Ramogi Radio.
losa odwa uyari bura wino misinga mira mesenya tijo moko katawin muneno giyaro mama bujita dangi era mama nano era mama bo kwachi kajalifa era mama Mara Mogi Radio. Senda yomba ni maenda lo mesenda wea mama ikina mesenda yomba dakilo sogotieno mama gini mitogotieno wichiko zogotieno mamuga danyo tipanyani kareti teko kanye Yo te peñani daditi leo kanye What you do I hate for the chin What you do I hate for the chin Civilizer Wapi Ali Salime Daudi Anguka Nyeru wangeli Imami kono gilabi Dr. Jethro Uyo Utagero Bajon Yapili Kulogo Dito Houston, Texas, USA Vichite Yedi Williga Itemi Paradi Cheleke Vichite Yedi Williga Itemi Paradi Cheleke Chuto ini dudu Mama ketona oda kona Chuto ini dudu Mama ketona oda kona Don Steve Chuto ini dudu Namilimo kaombe kona Chuto ini dudu Namilimo kaombe CP Victor Omani Yogino akala yogino lamgide Radio Ramogi Cartoon Jaluo. Don't get that mean to bed. Which I dig Magana Kunanam, that mean the bed. Which I dig Magana Kunanam, that would be mom. Which I dig Magana Kunanam, that would be mom. Udipo kulibarulengo Pera ungetiende monikenta kiparo Stress tuandega mama No ungetiende monatonda wachini Oyo gatamora Wada Phoebe Pera ungetiende monikenta kiparo Manilo dotamba mama Wapi Walto Kilo Woda Sembo Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Cartoon Jaluo. Dr. Gochuro Wapi Don Steve Kana jago gini nemiteni Kana jago gini nemiteni Kana jago ngera no tuere Kana jago ngera no tuere Tunikona bibi yara Ikona tutini yara Tunikona bibi yara Sana no
Ma Radio Ramogi kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio. Wapi Steph? Msalimie Isa. Daudi Oche. Wapi Kevo? Calvin Gaga. Mano luet DJ Vic Wodo Bonyo adek tatu okinyi makawuono saa 4 odong' achiel kende 4 weche manyien e yo machuok Friday kawuono ne jowa mane gwenge mag God Kwer en Masara en Muru Bay gwenge mokio kode gi joka baba duto te wago kambi Kalvari kanyo God Kwer kama Ramogi FM Ramogi TV bro bedo kanyo wanabed e alam wanariwre gi jo kanisa elam mar Jumapil tarik 23 dwe ni gane wachake chaka chon nyaka giko mar misa odiochieng' no koro bi kidwaro mogi jolendo mag Ramogi Radio kiki bini dwaro mogi jolendo mag Ramogi Radio bini dwaro yudo Yesu Jawar kokalo kuom duond jodolo ma kanisa maler malejo Maria akwayo ni kiki bini dwaro neno Ruth Nyaji Monyuongo oyo ni makoro samiyalo to wang'iteni tie kuom Nyaji Monyuongo oyo kibiro bi ni iriwri kodwa e winjo wach ma Jehova Nyasaye wach makelo ngima wach makelo geno wach makelo konyruok ogada CDC ogada member wod nyatike wabire gweng'u Ramogi Radio. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyakwara moga juang tend kar tiegruok mar Bandari Maritime Academy mantiere kaunti Mombasa wacho ni ng'anyo manyocha jopuonjre e kar tiegruok no ne otimo en koluwore kod rem yudo ote makare ma otenore kod tiegruok madhi nyime kanyo ma en bang' jopuonjre go ramo ni ok gibidok e klas nyaka girom gi jatend migawo mar chenro mag nam mar yudo ler ewi ng'ur magisebedo ka gin godo. Kopogore gi mano en ni klase ariyo mayudore e chula mayudore Ringiti Island Primary kod ute maikod kata rental houses mabende yudore e gwenge makono nyokethi kata yamo nyoketho koluwore kod koth mapek manyochwe e gwenge makono otieno manyoro. Ripota maro e kaunti ma Homa Bay Alia Beach lo wach ne yo makare. Weg nyamburko mating'o jowuoth e kaunti wa Migori obwogo mar weyo chulo suru ne piny owacho mar kaunti no kaolure gi alwora ma ok kare mantiere kar yengo nyamburko ma Migori kata Migori Bus Park. Mano Joju malo wach ne yo makare nyakwara mogi. Magi kachiel kod mamoko bende amedo luwo ni mesa mar weche manyien. Watudre ka oromo saa 7 ne weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi.
Nyakwa Ramogi, kaka nyakalondo machiegni kodi seche duto, chenro marwa mar lamo kodi kanyakla oduoge wang'e. The Ramogi FM Church Storm, chieng' Jumapil, tarik 23 dwe mar adek higani, kochakore okinyi e kar lamo mar Lejo Maria Headquarters Calvary, mayudore God Kweru ei Migori County. Watimonu limbe. Telo mar Radio Ramogi, jolendo magwa, kanyakla kod telo mar kanisa mar Lejo Maria, mayudore Migori God Kweru, kwayi mondo mi ichopi wachokre kendo walam kanyakla. Jolendo mag Ramogi FM biro bedo kanyo ka lam ibiro chwalni achiel kachiel e nyakalondo mar Ramogi. Chop chon chakre okinyi mondo walam kanyakla. Badonjo ka iluongo ni St. Daniel Harmus owich Lejo Maria ka iwak e koth mar St. Daniel Harmus owich Lejo Maria. Ang'isi ni jo kanisa mar Joka Baba wabiro kod kwero kanyo walamuru kanyakla. Kamano nyaji monyongo bedo kod chenro mar wang'o nyago sani nyaka saa 7 kama kawuono bedo kod dira maber koro muru kod kwero chieng' Jumapil. Nyawadwa Philip Miyawa Karen Miyawa manyocha owito wuodgi magiko kawuono dala mar Ayweyo kano kanyo. Pole sana. Moyo ne otamoa ai wakiko onge ng'ama defwenyi Miyawa tiyo gi Radio Mayenga. Wan juok moaero en achiel kende. Owuoyo gi oganda Luo nyakwa mga juang. Kumano Nyasaye obed kod tim mangima ng'eni jowa ma jo Kisumu jofwambo dhi kono kendo Miyawa no atiyogo. Okay. Watiyo kode kane an Mayenga. Okay. Karol bende ang'eyo jafwambo. Karol mano koro ne en student na elweta namlolo Radio Kisumu. Amba tijo kama. Ane man gurna nak ahinya. Kata kamano akwayo negi mana kuwe mar Nyasaye obed kodgi. Ok en gima yot VOJ ka ilalo nyathi marom gimane owito ngimane cha. Nyasaye mad chung kodgi, mad maggi. Erokamano. Erokamano ahinya. Waduto wan mane wuoth kwe makende ma Jehova Nyasaye mad bed kodu ka St. Daniel Harmus owich Lejo Maria gi pado ma wacho ni ka iwak e koth donyenwa yo machalo kama. Ai wakiko